podhi chiegni dweche 3 mokalo. Yes. Tenda mar loso otese mag ombulu ne ochiw dwe mar 9 higa mokalo. Bedo nade yiero mar kom gavana bedo gi chach ni kia ni picha jachung' opogore. Sano to nitie jok modhi Jakataki gi osuru ma jopiny ogolo ni dhi nono kotese go be ichako e makare. Oda ywake nyaka Greece. Awacho Taki nikech report moro nyoduogo wuok ni kar otese go be loko chako Greece te moko nodhi chako Taki. To gima temo wacho Victor en ni gima timore IEBC sani en ranyisi mar gima timore e Kenya ka e kindwa wawegi. Victor, gima biro konyo Kenya ajawacho pile kata Yesu wuod Nyasaye lori e piny ka e mfano mar dhano ma ok Nyasaye to pod odhi bedo gi tich matek. Wajo Kenya wawegi wan manyaka walok pachwa, wan manyaka walok chunywa kochakore gi ng'ato ka ng'ato. Nyaka wawe neno gik moko te e yor mibadhi. Nyaka wachak wuoth maler ma kichung' ne ratiro kata ber kata kichung' ne ratiro. To kapod wamindni, kapod jo Kenya pako kijana ma jahigni 70 ni jaduong' nikech noyudo pesa moro mar senda e yo ma ok ler. Kapod wamindni nikech ng'ato mowuok e ofis kotiyo maler koduogo dala iwacho ni ma ofuwo nyotiyo go ofise no to onge gimotimo. To pod wabiro hinyo. Erokamano. John Riaga en wach ma menni osebede mang'eny mokalo nyaka ne wachak yudo affidavits gi. Iparo nade? To ngiso nang'o kuom duol mataweche mag yiero IEBC kod wan jo Kenya nikech kaka Charles owache teko ma wan go kaka jo Kenya wachiwo ne jood bura ma wayiero mar go jogi kogno masani koro nigi pogruok kendo nitie weche mang'eny mag boardroom masani koro wawinjo ma de onge bura ma Supreme Court de ok wawinjo gi anyway. Victor king'iye matut to gima Charles wacho no en adieri nikech gikone to an kaka jago kura makao MP magone kura modhi e bunge to MP kodhi opuodho ng'ato ma okel ni mondo puodhi mondo bede bura mar IEBC to puodho ng'ama ok ni kare kata ng'ama onge oteku maber kata ng'ama wiye ok ler mondo bede commission kaka mar IEBC to tabuno duogo ira an kaka jago kura. To mar ariyo adwa wacho ni kipenjo ni gini nyiso nang'o ewi IEBC. En adieri ni IEBC otop. IEBC en rech kendo top koa gi e wiye. Gima nyo otimore yiero kaluwore gi petitions mwaneno sani en wich kuot ewi migawo mar IEBC. King'iyo Victor nitiere gimiluongo ni performance indicators kata KPI kidhi kuonde mang'eny tinde nitie gimiluongo ni key performance indicators. IEBC ni gariyo kende madongo. Achiel en boundaries, achiel mar ariyo en yiero. To higni 5 mokalo pok waneno ka otim boundaries review. Tiende ni KPI achiel pok gitimo. To mano migi maduong' mogik en neno ni jo Kenya obed gi yiero ma fair, free and verifiable gi kisungu gote to notamo gitimo. En wich kuot kendo en admission of failure ni IEBC kare okotimo gik moko monego bedni kaka onego bedni gitimo tijgi. King'iyo oboke mag kuong'ruok manyo wuok moko kuomgi inyalo nyiero Victor kech king'iyo kifula wachalo tuk nyithindo ni ifula tawa chumta wacho no ifula an bende adhi timo rang'owa an bende adhi fuli koro wachalo joma walo. King'iyo moko kuom kuong'ruok go nitie mawuewi technicalities. Charles owacho gima chalo kaka Mega gi Mombasa. Tiende ni nitie ng'ama noninde tije, nitie ng'ama nonego one ni oboke mag go kura mag county ma kaka Mega gi Mombasa kod constituencies mamoko go nonego bed ni olos e yo makare e sa makare makochopo ji dhi e kura to onge makosa mora mora. Machielo en division mane waneno pogruok mane kind commissioners. Nyi winjo ka Juliana Cherera wacho ni kane gidhi Greece neno kaka timo printing tie gik moko mano buoko ge kanyo. Tiende ni gino orgi ni dhiuru mondo ne kaka timo printing to konyisgi ni ang'o mudhiro mogo kacha. Kada mana chieng' mane machielo king'iyo legality
Riaga kada mana chieng mane otese go bire Kenya ka Cherera vice chair mar IBC no wacho gine ok ging'eyo odiochieng' ono mane gigo nonego beni biro opog gi simu gotieno ni kiny gine paw ndeke gidhi receive consignment mag otese mag ombulu batch mokwongo. En adier Victor, koro magi gik ma king'iyo to en ranyisi gigi nosenyiedhore mbele kacha ni IBC ne ok oikore. To king'iyo maber sigana marwa kaka piny en ni yiero ma wasebedo godo osebedo gi tulo mang'eny to kirango matut thoth mag tulo gi giwuok kuom kier mag IBC bedo ni ok gitimo tijgi e yo makare. Omiyo Wafula Chebukati kaachiel kod commissioners mage kod CEO mag IEBC ang'eyo ni nitie prayers ma Azimio oseketo e Supreme Court kacha to maduong' en ni onego gi own up giwuoga ginyiedhre oko to giwach ni nomiwa tich to tich no tamowa timo. Kech king'iyo gik ma wachore oko kacha kaka ne Tuju wacho romo mane giromo godo magi gik manok onego bed ni timore king'iyo nyocha onego bed ni gitimo gigi e yo makare makata ka ne romo moro wuok noluong gi kamoro to ne giwuok oko kucho ok ginyiswa sani. Koro gichalo joma nyithindo mafulore osejuk gi e makosa koro ma wacho ni in emitimo ma to machielo wacho ni in emitimo ma ok onyis ranyisi maber kuom bura mar IEBC. Erokamano en idhaw ga nguru chuodho. Victor, aparo ni gima dhi mbele ka IEBC en gima rach kaka nja ne gitayo yiero. But bende en gima ber nwa mondo mi wang'e gik magisebet ka gitimo. Koro miyo lwenje mag boardroom. Nyaka wago erokamano ne migosi Raila Odinga kuom nyayo gima waluongo ni electoral justice pacho kae. 2013 kane nitiere chochni mag yiero kata kane ok oyie godo ne ochwalo ng'ur mare e doho maduong'. Mae nomiyo nitiere presidents gi kizungu iluongo ni presidents tiende ni doho ka ong'ado bura to gima ging'ado no doho mamoko nyalo tiyo godo kuom ng'ado buche mamoko kata ginyalo refer. 2017 bende ka ratiro mare ne orochi e weche mag yiero ne ochwalo bura e doho ma doho maduong' no ng'ado ni ombulu ne ok otayo makare. Sorry. Kendo sani bende ka noneno ka nitiere ng'ikruok mano obetie ma en owuon kaka jal mancha ne ochung' ochako kawo ratiro mare mochwalo gigi e doho. Dinyocha Raila wedhi e doho de okwane to mantiere gi kaka nencha pinje mamoko kata jok mamoko osebedo ka kone no yie loch mondo miloe dine okwaneno gigi. Koro bedo ni Raila odhi e doho omiyowa opportunity mar ng'eyo kit jotelo ma wasebedo godo. Gimachielo kaluwore koda affidavit mar Chebukati ma bende ok owachnwa kech sani ka koro wang'iyo ni to kare kata yiero mamoko mosebedo ka timoregi kare gisebedo ga ka gichochni kapo nono gik ma koro waneno sani gi gin gik ma kech waneno gi anena gi oko kama ito doe mabiro nyisowa judges abiriyo ka ema banka gisewinjo gigi ma gidhi gineno gik ma koro chalo gwandruok gi kech do to ng'iyo facts do ok ng'i weche mag afuong'o kata weche mifuong'o do ng'iyo facts do ng'iyo gigo manotimore gik maril. Koro ma omiyowa thuolo ni to kare duond bura kata duol ma wan godo mar tayo yiero pacho kae en duol aina mane monego wabed go nikech Victor dine bed ni onge Supreme Court to jo Kenya de koro ni kamarach Kenya ka de koro liel mach kuom sama wawuoye to gima miyo Kenya de koro liel mach dincha migosi Raila Odinga wedhi e doho tiende ni ji do dhi e ndara gik mane waneno 27 ka de waneno sani mana gima ncha na wacho ni kinde duto ka ng'ato timo makosa to ok onwang'o chwat mowinjore. Ng'ato kotimo makosa to riwade michaki miye en gi kinde duto obiro chako timo mana kamano nekech kaka ne IEBC otayo yiero manochochni 2017 to gima notimne gi onge omiyo ne gin gi chir mar chako rocho yiero machalo kamae. Gik makoro wuok makoro waneno gi gin gigi wichkuot gin gigi wichkuot kendo gin gik manyiso ni to kare ka giwacho kaka koro ng'ato wacho gik manotimoregi
nyalo bedo ni nitiere mathoth ma doho bedo ni Raila odhi e doho biro miyowa opportunity mar winjo nyaka mamoko ma pod ok wawinjo, mar winjo gik mancha timore e tok katen kacha mane ok wanyal bedo kwaneno, nikech ka koro gik kama wanyalo bedo koda yiero makar mondo mi ombulu ma ji omondo gokinyi ka dhi goyo to jomoko 3 kata 4 ema nyalo bedo kamoro kasto yieronwa jotelo. Ere tiende mondo mi kare wati gi billions mathoth, ere tiende mondo mi wa print ballot boxes gi tergi nyaka oko ka jomoko 3 jomoko 50 gi wiye nyalo bedo e machine to loko pach jopiny, loko dwach jopiny. Koro magi gin gik ma warito mondo mi wabwane kaka ibi kelgi kata kaka ibi pedhgi e lela e nyim doho maduong'. To kendo gigo ma judges biro judges mag doho maduong' biro nyisowa to tie mantiere ni wan koda top maduong' kendo en wichkuot maduong'. IBC okelo wichkuot maduong' ne jo Kenya kaluwore gi kaka ne gitayo yiero ni ma bende warito neno kaka gigo idhi pedhe nyim doho. Erokamano. Joma dongo wach mangima mokalo. Yes Charles. Victor kiyiena adwa siro gima Fred owacho. Ahinya to wach mar migosi Raila Odinga dhi e Supreme Court. To gini yekala wacho juma mokalo. Ne sama migosi Raila Odinga odhi e Supreme Court. Ok odhi e Supreme Court. Gima duong' ok en ni mondo lande ni en jaloch. Gima duong' en gima nowacho Kasarani rally mogik. Aparo ne tarik 6 dwe mar aboro sorry, rally mogik mar Azimio. Kanochiwo twak nowacho ni en ok osebedo komanyo kendo ne ratiro mar oganda ema osebedo kamanye mondo okedne. King'iyo mchango mar Raila Odinga kochakore higa 92 kata mana motelo ne man ahinya nyako chakore higa 92 wuoth mar manyo katiba manyien mokelo Supreme Court. Supreme Court okel gi gimomiyo. Koro gima Fred wacho en gima mokalo. Jomoko nyokase ni yie dine nyiso ni dine Raila odhi e Supreme Court higa 17 ombulu dino okwani e polling station. To migosi Maraga dino kowacho gima nowacho. Inyalo paro ka Maraga kapok ong'ado bura nowacho ni the greatness kanyo mar piny iyango gi chiwruok mar jopiny e rito chike ma gin go to kod luoro Nyasaye e yo makonyo jopiny. Inyalo paro wachno. An gadieri pita ni kibiro ng'ado buche kata mana biro nyime. Wach mane Maraga wacho no wicho bibilgo. Wach mar ariyo mano wacho ma dine Raila odhi e court dino kowacho en ni go kura kata yiero ok en ondamo en wuoth. Mama en gima kibiri chiko iti ka doho mar Supreme biro yalo. Ang'e ni en wach mibiro siki tuomo sate. Nikech inyalo paro ni tenda mar dhi go bok mag yiero nochiw gi commissioners 3 mane nie tich e kinde no. Ka commissioners 4 mamoko nobiro tineno ka koro barruok nitie commission. Koro gima Fredo wacho joturwa nyaka ng'e migosi Raila Odinga e Supreme Court ok en ni mondo lande ni en molocho. Mago gin masambla. Maduong' moloyo en medo yawo thuolo mar demokrasia e piny Kenya kama nyaka wagone erokamano kato bedo president kato kobedo president kech da ok en to dok otimore. To wach machielo Victor ni kidwa ng'e ni gini olil kaka nawacho nitiere achiel kuom affidavit moteri e nyim doho no gi okil mawacho ni ochiwo affidavit e lo ng'at modonjne mokwongo. Ng'at modonjne mokwongo e bura ni en IEBC. Koro okilno wacho ni ochiwo affidavit e lo duol matayo weche yiero pach. IEBC. Gima nomako wang'e affidavit Victor. Ni affidavit mar IEBC wacho ni yiero ni mondo wito. To IEBC emotayo yiero. Kaka wach no te. Giduodore ken gi giwegi. Mogik. Giduodore ken gi giwegi. Mogik kama yuago ni Kenya. Jong'ad buche abiriyo gin jo Kenya Victor. Onge mao.
tineno ka kata king'iyo mbui mbaka migo sani ni ng'ane chato jakorwa nikech ojadhowa lane chakio timone nade Nyasaye mondo okony Kenya. Erokamano anya. Wach mangima mokalo nyakwara Mgajwang'. Wi bende kikwil wantiere kod buche maromo 9 duto mane omake. Achiel kuomgi en Senator Mabusia County Masani Okiya Mtata. Wantiere kod jo Kenya moko makedo ratiro mar oganda kamoting'o Khalif kachiel kod riwruok ma iluongo ni Youth Advocacy Africa YAA. Nyakwara Mgajwang', tinende bende kaka wasegilonu en yiero dhi nyime kaunti ma Mombasa kanyakla kod kaunti ma Kakamega ka bende jachung' kod otiko mar ODM Fernandes Baraza. Iliekonwa kanyo ni en bende odhi go ombulu sani Kakamega ka ineno tipo mari mar Ramogi TV mano jachung' kod otiko mar ODM Fernandes Baraza ma bende oseriedo kendo gikone koro en be odhi go ombulu mar manyo kom mar governor. Wiki kwil ne yiero makamano ne okotimore tarik 9 dwe mar 8 nikech weche mag chochni mane obedo e otese mag luto ombulu. Maendi bende timore kaunti ma Mombasa kanyakla kod kuonde ute buche mamoko maromo 4 machalo Kacheliba, wan kod Pokot South, wan kod Kitui Rural kachiel kod bende Rongai man e kaunti mano ma Nakuru. Nyakwara Mgajwang', mano Fernandes Baraza osechiwo kipande mare kendo karan mag IBC dhi nyime e wach mar konye kaka dang' ogo ombulu en owuon e kom mano mar governor. Wiki kwini Kakamega County nigi kol kwan joluto ombulu malawo na 1,800 ma bende biro ng'ado wach mogik ni to governor margi dhi bedo ng'a ka odhi bedo governor mar 2. Unyalo paro bende en Mombasa County bende yiero timore kawuono ka en gir kiragi ni mar e county Mombasa deputy party leader mar ODM ae e county ma Kakamega bende deputy party leader mar ODM ma bende en governor ma bende wetich bende ae. Koro gigi orure Nyakwara Mgajwang'. Pichni achiel kachiel bende kar gombulu Mombasa kocha ma bende chenro mar gombulu dhi e nyime. Lipot ma bende mohiu ma bende wayudo ka en kwan oganda manok kende ma osewuok oko mar kao thuolo mar gombulu. Unyalo paro jatend migawo mochung' weche mag tema iye nyose lando ni kawuono en odiochieng' yweyo e kuonde migombulu kende Nyakwara Mgajwang'. Wi mano okongiso ni twak mar Ramogi kaka wanene ong'ukore gi kanyo. Wadhi nyime gi twak marwa kaka pile wasebedo kowacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Kaka jowete wasewacho eni buche mag Supreme Court gi osekonyo gimiluongo ni elections management e Kenya ka. Kung'eyo kada mana regular report nong'isowa ni yiero okonego bedo an event. Ochalo wuoth mane gi chakruok mare nyaka giko mare. Igni 5 Bukadi nyo ne tiere kod thuolo matimo kamano kata bed ne gin commissioners manok ahinya. Bunge mar piny Kenya higa mokalo ne otimo kinda mar medo commissioners manyien. Tang'e ni jo Kenya biro penjo ni to e kinde makoro warito Supreme Court kama nikech waseng'eyo ni IBC gi dondi mosebedo kwa nenogi en commission makoro tow. Mage gin mosepedhnwa to mapoko pedhnwa to chalo nade? Mapoko pedhnwa samoro lich mapod kwaneno. Victor, gima kendo ochako mora e yiero ni kata e to makoro wanene e IBC ni en kung'ruok mar DCI. DCI en bado bila ma timo nonro e weche mag njore pacho kae. En sirikal. Koro ka DCI ne okuongo mako welo mane wa Venezuela ka gi mashinde mane gin godo. Ma king'iyo affidavit mar ma DCI kelo to DCI owuon ma en piny owacho ema koro wachonwa ni gigi ne ok otimore yo makare. Koro penjo ma ipenjori kae ni to dine bedi ni jalup ker mane oland kaka ker dincha be ni piny owacho sire bende dine DCI owachonwa gik makoro giwachogi. Koro mano nyisi ni kata mana kuo mar ombulu kare nyalore ahinya ka dipo ni ng'ama ikwalo neni otenore gi piny owacho. Koro mano nyisi ni dincha migosi Raila Odinga nja ne dwaro kwalo ombulu to nikech ne otenore gi piny owacho ne nyalo bedo ne mayot mar kwalo ombulu. Mae momiyo nyaka sama ni dwaro mondo 2017 mondo ne yawo Savaska ne ok nyalo yawo gi nikech jogi notenore gi piny owacho. Koro miyo Victor bedo ni wan gi bura nie doho wadhi neno gik mathoth ma samoro biro nyalo konyowa thiedho tuo mosebet ka chando weche mag yiero pacho ka. Nikech ing'eyo ni seche ma yiero weche mag yiero ochochni
kizungu wacho ga ni telo mar piny chalo gi ng'at motelo ne, nikech yiero ni onego bed ni miyowa jotelo makare, jotelo ma jopiny opuodho, nikech ka kare IBC ema nyalo bet ni miyowa jotelo to onge tiende wadhi e yiero. Mane momiyo en ratiro mar jopiny e katiba mondo mi bang' dweche abich ka dweche abich ka dipo ni nitiere jotelo momorogi to pod ginyalo miyo gi thuolo mondo gidhi mbele. To ka nitiere jotelo moko morogi to gikelo mamoko. Eka koro ok wanyal bedo gi gimiluongo ni dictatorship. Pacho kae. To ka koro yiero inyalo ta e kimo kata aina yiero mane waneno kaka itayo pacho kae ni. Koro en gik ma ok onego bed ni timore kata matin. Emomiyo wach lipod mar DCI ni en lipod nikech for the first time waneno ka piny owacho chiwo lipot mopogore gi mar IEBC. Nikech IEBC kata doko ni en independent kamano but en bad piny owacho. IEBC en commission mantiere piny owacho. Koro ochalo mana kaka bad migao mar obila. En independent lakini osara michulo jok matiyo kanyo ichulo koda sirikal. En mar sirikal. Pesa mo mijuogo jo Kenya mano an kod in jawinjo kata janeno. Ema ichulo jogi. Koro miyo samora mora ma yiero oko tayo makare wabedo gi jotelo ta inya ka koro gik ni jatend piny Kenya. Ema inyalo time gima chalo auction ma ichalo ni to ng'at mane nigo omenda mathoth gi ng'ama ne oter Kenya chiro. Koro koseter Kenya chiro to kaka imino bei e kaka iuso ni Kenya. Koro wan joma ni iuso mano kaluwore gi affidavit but thoth ne wabiro neno kaka gigo wuok. Erokamano. To gima duong' ahinya en ni buche ma ochwal e nyim doho ma Supreme Court ni osekonyo kama duong' ahinya. Ang'ene achiel kuom gik ma onego bed ni kotimo Charles Odhiambo gi John Riaga gi Fred en ni ka koro chopo ni oyud ni jomoko nigi migawo manyo omiyo yiero ni ok obedo kaka ne katiba ochano tim matiende ni jogi koro nyaka kaw msalaba nyaka makne gi bura. Nikech king'iyo gima notimore Ndhiwa mane oyud afisa moko mag IEBC ne okaw ne jokang' e Nyeri. Afisa moro mar IEBC manyo chiwo tese mathoth mag presidential candidate emenyo setiri nyaka doho moseng'adne nyaka bura mogo nyaka fine. Apani en kinde mar biro neno ni en gima longo kabisa mondo jo Kenya gi dwaro mar article 140 mar tero buche mathoth e doho mag Supreme Court motenore kod weche mag yiero. Magi duto mabiro konyowa rieyo kama fuok nitiere e weche mag yiero kaka piny Kenya. Nikech Kenya pod dongore. Gima aparo ni kaka Kenya medo dongore nikech gik makoro wanene toho man ka IEBC ni. Victor gima nyaka wang'e ni nodong' matin. Kadine migosi Raila wedhi e doho wach masewacho chien kacha. To Kenya de koro liel sani kaka no liel 207. Chalo gima kare ne 207 kacha ne ok wagore moromo mago ginegruok ojogowa. Kaka nineno ne otimore Rwanda kuom ranyisi. Ne ok wagore mogika makoro ji ogore makoro ok idwa gori kendo. Akia ni mane gima wadwaro pacho kae mondo piny ne owang' makoro gik. Nikech kineno kaka Kivitu ne otugo gi yiero to achak waneno 2013, 2017 nikech yiero en gima sensitive. Ma ene gima chalo gambling, joma chalo jok mago pote apata gi ngima jopiny. Ka ging'eno kopo no dhi kone gimiyo ng'at ma nyalo chulo makore lach kata ng'at ma omino bei maber. Ne gin jomotero e chiro. Koro miyo Victor ogika paro ni wan kaka jo Kenya nyaka waamua ma jood bura mantiere kwa nyalo bedo koda chik ni commissioners gi ponono ginyalo tayo yiero yo moko winjore to gin jomo winjo de. Erokamano ahinya. Jomo winjo de adea. Erokamano ahinya. Kata bed ni katiba mar wacho ni waduto wan gi ratiro mar ngima. Wan gi ratiro mar ngima to ratiro mar ngima ni ka koro ji mang'eny dwa tho Victor. Wang'eyo ni 2017 ji mang'eny nowito ngimagi. Inyalo paro jaduong' ndege manowito familia ne. 2007. Yeah, 2007. Baby Pendo gana riyo kod 17. Baby Pendo gana riyo kod 17. Jogi gin samoro sama jogi okaw nyoro ni ng'ato ne onegi jogoro ka miyo moro. Onegi jogoro ka miyo moro. Ng'ano manowito ng'ate ngimane ok nyal bedo machal kendo. Erokamano. Charles gi John Riaga ka dipo ni onyalo jiwo kamoro kapok walung'o wachni duto mondo kaw yweyo machielo. Charles? Achiel kuom kwayo ma migosi Raila Odinga gi Mikai Martha Karua ne dogo mar Supreme kwani opogore gi bura ma 17. En ni gikwayo ni mondo yud jakom duol mar IEBC gi makosa mar tayo yiero e yo ma ok obidhore.
Koro kapo ni doho wacho ni wayudo ni kwayo ni kare kendo wayude gi makosa. Lungiso ni ng'ato koro nyalo dhi e doho mamalo madonjne kaluwore gi makosa ma doho mar Supreme noyudigo. Koro idonjone gi keth mar electoral offense, rocho weche yiero ikawo ne okang' mowinjore. Mae aparo ni kotimore bro luwore gi kaka doho ng'ado bura. Kotimore ma ochopo kama oyud migosi Chebukati gi makosa gi doho mar Supreme ma ng'ato dhi odonjone motweye, aparo ni nyalo liro it jok matugo gi weche yiero e Kenya ka kinde ka kinde. To an gima wuoro kamoro Fred gi John Riaga to kata mana in Victor unyalo konyo. Ang'o momiyo yiero mar jotich kata joote madhi tiyo ne jopiny bedo gi weche mang'eny kama? Mae gima jopiny nyaka penjre. Ka ok kamano to kara ok en ga yiero jotich kata joote, en ga yiero joma dhi yudo gimoro kumutero gia. Nono to kane gimomiyo onego bed ni ji larore ma ji ok nindi mondo mi olos kaka nyalo kwalo kata ombulu, ji olos kaka nyalo nego ng'ato mondo oyud ombulu. Ng'ato ikore timo gimoro amora koda ka nego dhano mondo oyud telo. En nikech ang'o? Erokamano. John Riaga, mana ka walungo wach ni mondo wakaw yweyo moro madundo kendo. Erokamano Victor. Ka bire dalani magonyo diendi mitweyo, tinena kasewuok e rangach kadhi kode, ti itemo luonga ta yombi kode, okay. To oyieni mondo itim ang'owa. John Riaga abro ng'adi mana matin. Iwena. John Riaga abro ng'adi mana matin wadhi e kaunti ma Kakamega ma jachung' mar ODM mano Fernand Baraza loso achiel kachiel. Owinjanena. Without intimidation. That's a very serious allegation. Do you maybe have any evidence reference to that? And if so, you have reported the authority? We have already reported the authorities. Even here we had people who are dishing out money. We have evidence, so I've already reported the authorities. Issues around voter bribery because it's happening all over the place. In fact, when you move around, you'll actually witness the voter bribery is all rampant across the board. And that's why I'm asking IBC and all the security agencies to make sure that they actually prevent voter bribery. People should be allowed to exercise their democratic right by voting without coercion and intimidation. Is this low voter turnout, is it related with the postponement of the election, maybe from 9th to today? I think, in my opinion, the low voter turnout is typical of a by-election. This is more or less like a by-election. And usually when you have a by-election, we don't have a very large voter turnout. And that's why I'm taking this opportunity to urge all the supporters, of my supporters, to come up in large numbers so that they can actually vote and exercise their democratic right of electing or rather voting for their governor, who is Fernand Baraza. Initially, you had indicated that do you think today's exercise is fair? So far, I've only checked a few cases, not here, but in other polling stations, where Kimskis have failed. We've had around 4 cases in Holera primary. We also had a case in Ngairwe primary. Even here I'm told there is one stream that the Kimskis have failed. So what I've done is to contact the county returning officer so that we can have an alternative in terms of authorizing use of the manual register. That is something that will also affect voter turnout, because when people have come to vote and they are not given an opportunity because of a Kimskit failing, that definitely will affect voter turnout. So my request to IBC is to ensure that they address the issues around the Kimskit, because for me it is something that is going to affect our voter turnout. And it is important when the Kimskis have failed, they quickly authorize use of the manual register, because it's an alternative that has been provided by the law. Election is about winning and losing. If you lose, will you have to go back? Of course, the election is about winning and losing, but I'm confident Kakamega people will elect me the second governor of Kakamega County. Yeah. If you lose, will you have to go back? Definitely, if it is fair,
I will accept, but what I just want to urge my supporters, we are going for nothing other than a win today. We have the first lady here. Just say your name and then tell us. My name is Janet Kasili Barasa. I'm the incoming first. Mano Fernanda Baraza manyogo kura mare Bulimbu Primary School Kakamega County e yiero mar governor ka kanyo yuak kwano ganda manok kende mause wuoko kogo kura ko yuak ni yiero makawuono ochal kod yiero matin kada by election kako pime no nyakwara mogi kanyakla kod yuak moko mag ni jomoko kamoro ne ok nyal yang nondo margi kokalo kuom Kimskit. John Riaga kane pok odhi yiweyo kata ne pok ngadi ni nitie wach moro mane dwa temo jiwo. Tulumani. Na wacho ni kakwalo diendi Victor, mi nena kadhi gi diendi, to chik wacho ni gi kaka en sani, ibro wacho ni Riaga chato kwalo dienda, wayawe odhi godo adhi e doho. Kati nyalo wacho ni nkech ang'e dala Riaga, adhi kao dienda mane okwalo modhi godo. Doho en gima ber. Kendo kecho konyo mondo mi wakonyre sama weche omoko. Kendo Supreme Court nobiro gi paro maber. Taparo ni kaluore kod yiero marwa mar Kenya ka, Supreme Court option mar dhi e court omiyo wawang' teko moro kaka oganda. Tiende ni ng'ato ka dhi e yiero, to dhi e yiero gi paro mar kwelo, to wacho ni omanyo yo monyalo kwelo godo gi yore te mane waneno e affidavits bose wuok itemo gi yore te, to wacho ni ka ok ojuka tadhi chamo higni 5 to kojuka to warome Supreme Court. En gima ber mondo wabed gi Supreme Court. Taparo ni okelo wang' teko moro bende, tiende ni ng'ato nyalo kwela dhara to nyisi ni mondo idhi e Supreme Court. Koro en genowa ni Supreme Court bro duoko wa kamonego bed ni wantie mondo mi elections magwa obed ma ofuyanga maber maluwo chike mantie. Erokamano ahinya. Sani wantie kod chik bilo ni Election Offences Act mabende ni chik matiyo ma ng'ata modhi ataro gi chike mag yiero ntiere kaka onego bed ni korikawo ne okang' mora mora. Wantiere kod geno kendo wabro chuo wang'wa ni to apisa madongo mantiere Anniversary Towers ma bende osebedo ka ok ta yiero kaloro kod dwaro mar chik gi chayo chik. Bebro kaone gi okang' mora mora to kado bende chik nitiere wach ni kuom jor bura mabiro dhi e bunge mar 13 bende mar temo tweyo kuonde marem nitiere kato bende Supreme Court bende wach gi bende biro tigo e yalo buche moko kaka Fred ne wacho nyakwara Mugajwang'. Kao kamano bende nyalo oro ote mari machok mar SMS wakaw yweyo kendo Charles nitie kamoro matek jawuo akia ni be wanene mbele ka acha matin ng'isa ni nyalo bedo matek walemo ni kik otimre. Ing'e ni katiba pend chik wacho ni kapo ni ong'adi yiero ni oko to duol mar IEBC nyaka bag yiero e ndalo 60 mabiro. En gima katiba oyango mana kaka noyango tarik 9 kata mana Supreme Court ok nyal loko mana jo Kenya ema nyalo loko mano ka gidhi e ombulu mar referendum mabende nyaka kama na gi IEBC. Kawane ni doho mar Supreme koro ng'ado sani ni migosi Chebukati ne nigi makosa, duol mar IEBC notimo makosa, koro yudgi gi makosa, criminal offense, culpable, ma ng'ato dhi odonjo e doho ma koro giyalo to ndalo 60 gi oromo, idwa ni mondo gibag yiero. Dibedo nade? Kata kawanena ni doho ng'ado bura ni koro jogi nigi makosa gi wuok e ofis ndalo 60 mokalo, dibedo nade? Ing'eni IEBC chenro mar golo commissioner mora mora okil Kamalo kamoro nya gogo mbaka wacho ni article 150 bet orida ahinya. Ang'eni jopiny biro penjo ni to ponono ni doma Supreme Court ong'ado ni ji dok e yiero to en mana IEBC makoro nyodwanyore ni ema dhi tayo yiero ni kendo to ne yiero moko matindo mag MCA gisani en manyako tayo yiero kech migosi Chebukati ni e tich nyaka dwe mar 1 tarik 23 ndalo 60 ni e thuolo no.
wan kama te Kenya. Wabro yudo yue nyakwara mkajuan kwa duogo, wantie kod thund weche bende mabende wabro fuono kokalo kuom chenro makawuono wiki kwil. Wan kod reporters mekwa e county ma Mombasa, kaachiel kod county ma Kakamega bende mabende luonwa weche mag yiero ma itimo e counties go. Wibeke kwil e county ma Nakuru, mano e kar komod bura mar Ongai, kaachiel kod Kacheliba bende, Pokot South kod Kitui Rural bende wan kod jogewa mabende ochung' kanyo mar neno ni onge wach moro moro bai. Ma en Ramogi TV, kaka wanene biro bang' ndalo manok kende. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabendi dendo gi dhongere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo ni talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Bana na diagarai. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial *811*447# to get a Toti Jaber. Ero, ni emergency bana. Ero. Wazee wamekata kuchukua dowry. We need more cows. Kata nita video call. Wewe kijana unataka kutuanza kitu gani? Sasa, unataka Billy the Goat, Cowboy, ama Cowgirl? Mkona paka network. Huko. My friend, unaishi msitu gani? Airtel 4G my friend, ni kama oxygen. Iko kila mahali. Hiyo ng'ombe na mtoto yake patia mimi 70,000. Hao na kusort aje? Na Cowdy Shells. Nitumie na Airtel Money na iko free. Nimerisi. Hata simu nataka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Mana kamano nyakora mgajuang wiki kwil bende kaka nase ngisi wante kod jofwambo gi keyo mekwa ma bende nie gwenge ma igoyo ombulu kawuono. Brenda Wanga kanitiere kaunti ma Kakamega, Mary Ann Nyambura man Rongai constituency kaunti ma Nakuru, kachiel kod Eric Owenga man Mombasa kaunti mar Chuange e yiero mar kom mar governor kawuono. Bang'e kanyo wabutude kod gachiel kachiel mondo mi gipimnwa ni to gie sani weche koro chalo nade. To modong' moloyo nyakwara mgajuang en ote mag jopiny ka. Moroka penyo ni, can the president-elect be charged of election fraud in any case? Ong'ad bura ma koro wane Supreme Court ni. Ng'ado penyo ni to Charles Fred kachiel kod John Ndiaga gi VOJ. Bende Supreme Court nyalo golo wach ni jakom mar IBC kod commissioners mamoko man ne okotayo yiero maber mondo mi twegi nikech nyaka karang'o ma bende yiero biro bedo gi bagni to ji okawne gi okang' mora mora mar chik. Susan Adhiambo Ochieng, an Boro Siaya. An awuoro na wuok adhi go kura to Chebukati keto mana gi weche mag kiriki Kenya kawuono. Penyina yawuoyi ma wigi otimo jerego ni to benti yo mora mora ma inyalo tigo mar yiero jotelo mopogore kod wach mar ombulu ma ching'ni nikech gini ema osebedo ka bago kinde ka kinde. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma Kenya ka wang' teko ma jotelo moko nigo ni malo mokalo. Bodum wars mag IBC very toxic kendo ok ber ne lwasi mar siasa mar piny Kenya kama dongore. Ni to IBC ni bende inyalo kethe to kaponi ndalo 60 go dong' ng'ado ni ji dok e yiero. Bende Azimio gi kweth moko nyalo kwayo ni mondo chik manitiere kethi mondo commissioners manyien kel mondo bed kod kinde mowinjore mar tayo yiero koso do bed nade. Nyinge en Albert Alungo wacho kamano. VOJ en e Kenya ka ere kaka Chebukati wacho ni Tuju ne dwa miye gimoro to Tuju bende nodwoko wach nyoro. Kwani affidavit ma jogi kuong'ore gogi dong Supreme Court ok dhi ng'iyo to benti do manyalo ng'iyo weche gi duto bang'e mar bandho ratiro e weche mag kura nikech kura ema miyo samoro jo Kenya gore kendo pogo mwandu mar piny thothne yiengore mana kod kura. Machielo ka maka juma Mikindani Mombasa ka anasewuok adhi go kura makmani turnout ne piny mokalo. Nyinge en Ward Canal Paradise kane Mikindani Mombasa. Gilbert Eunice wan kaka jo diaspora warito doho mamalo Juba South Sudan ka erokamano ahinya. Waburo dhi achiel kachiel waburo wuoyo kod Eric Owenga kane Mombasa waburo ng'iso ni to gie sani weche koro chalo nade achiel kachiel. Eric Owenga king'iso ane ni to gie sani weche chalo nade Eric kane Mombasa. Eric Owenga kane kaunti ma Mombasa king'iso ni to manyien mane kendo nyaka ne jopiny chak go kura saa 12 mar okinyi. Eric Owenga. Eric. Iwinja VOJ mana kaka wacho na abiro ni achiel ka achiel ka e kar chundo ma Mvita kuma kae iluongo ni Kadaboy kumigeno ni jalno mamanyo kom mar governor kod otiko mar UDA Hassan Omar sasa abiro chopo ka monde oluto ombulu mare e kar ombulu makaka
ng'eni chenro mar luto ombulu nochakre maber kuonde duto saa 12 gokinyi kuonde mane wakale ne wawinjo ka weche duto dhi maber kata apisas mag IBC temo wacho ni masinde duto mane omigi nyogiso nono bagido ni kare ma kawuono gin kod geno ni chenro ni bro dhi makare ma onge ng'ikruok moro kata matin. Nyaka sani gima nyakoni ni aneno ka nitie pogruok matin nikech gokinyi kane wachiew to ne wayudo ka dhano ne biro achiel kata kidam to nyaka sani kang'iyo line ka yudo ka nitie ji 3 moko ma rito ng'ama achiel maluto ombulu manyiso ni dhano biro. To gimong'eyo Victor en ni yiero ma kawuono ni opogore kod yiero mokalo kech kawuono wang' duto ng'iyo box achiel kende ma ilute ombulu mar governor. Koro waneno ni chamro chenro ni bro dhi mapiyo mar monde orum godhiambo kochopo saa 11 boyudo ka thoth jopiny oseluto ombulu kata kodoko ni nyaka sani dhano mawuok ok ng'eny ahinya. To gimwang'eyo ni e kaunti ma Mombasa ka wan kod e kar chung' bura 6 mano ma jopiny luto ombulu kawuono. Koro wang'eyo ni ka chenro ni orumo to wenge duto bro ng'iyo kar riwo ombulu mogik ma bende iluongo kaka County Tallying Center mano mana Kenya School of Government mana e kar chung' bura makae ma Mvita ka. Koro nyaka sani gima nyacho en ni chenro ni dhi makare, pok wawinjo report moro amora kata mowuok kuom apisas mag obila kalore kod ng'at mo omak mane temo rocho chenro mar luto ombulu ni ma kawuono ni VOJ. Gima wang'eyo ni kom mar gavana ni oywayo ji 7 mamanyo kom mar kawo thuolo mar gavana masani Hassan Joho. Kata kamano lweny mapek to ni kind ji 2 mano gavana mano jadura machon kata jalno malaro kom ni kod otiko mar ODM Abdul Samad Nasir Sharif mar ODM kod nyawadgi mabende biro kasani mano senator machon ma Mombasa ka Hassan Omar mar UDA. Koro wang'iyo neno nito weche bedo nadi. Koro kuno mosakale kaka Nyali Kisauni ka achiel kod Njomvu wayudo ka nyaka sani chenro mar luto ombulu ni ne kare kendo onge report moro amora kama sinde duto ne kare ma piny ma dhano duto kod ombulu VOJ. Wayudo ni kwan oganda manok kende magin jogo kura mano osewuok oko okinyi. Gie sani saa laona 3:16 kama weche koro chalo nade kama intiere gie sani? Okawinj maler Victor. Apenjo ni motelo kacha ne wayudo report ni jogo kura ne biro mana kidam. Dibe ni sani chal gima gisejiwore koso pod chala kaka ne oyaw kuonde mag luto ombulu gokinyi? Gokinyi aparo ni kane dhano chiew ne dhano okubi mang'eny ahinya kech gima wang'eyo ni samoro ji ong'eyo ni pod thuolo nitie mang'eny mak mana ni gie sani kang'iyo tayudo ka nitie pogruok matin kech inya yudo ka nitie ji 4 kata 5 ma pod ochung' marito ng'ama luto ombulu kopore kod kuonde mane okale gokinyi miyudo ni ng'ato chopo to go ombulu daka seconds moko 30-20 koso yang nyinge to oka gie sani kuma wantie Kadaboi ka mano kar chung' bura Mvita neno ka nitie ji 2 kata ji 3 ma pod oriedo ma nyiso ni nitie pogruok matin kech kaka kinde bende medo dhi aparo ni gimo saa 6, 7, 8 kanyo boyudo ka koro jopiny koro wuok mondo girakre kod saa kech kochopo saa 11 wang'e to kaka oketi chenro ni ibro lor ayanga ka koro chenro mar yango kata kwano ombulu bro chakre ka dhano koro bro ng'iyo kar luto kata kar ombulu maduong' ma kaunti Mombasa ka ma Kenya School of Government ma bende mana daka moko kata kilomita machuoko kuma wantie ni gie sani Victor. Erokamano nya Eric Owenga kuom miwa report makamano kendo miwa picha hie kaka weche chalo e kaunti ma Mombasa. Wan wamanyi kendo wiki kwir ni ka ukiwinje Ramogi Radio ka ukinendo Ramogi TV ng'eno kotimore. Wan kod wenge wa mabende bro keto wenge gi mar biro neno ni wach mora mora ka utende kod yiero ma itimo kawuono oko bai. Wadhi nyime kod chenro ma kaka waneno okinyi mano ma kawuono kane jo mane winjo wa kokalo e Ramogi Radio un be kor warwako bang' winjo weche manyien mokeno kanyo kod Ochieng' Emmanuel
nyaka saa 4 mar okinyi ma kawuono wadhi nyime kod twak achiel kachiel. John Riaga gi Charles Odhiambo gi Fred, nitiere penjo moko masanja ma jopiny openjo ka. Achiel kuomgi en wach mar wuok commission ni pono ni Supreme Court ong'ad ni ji dok e yiero kendo. Achiel kuom kwayo kaka Charles nowacho en ni jakom mar IBC ma thuolo mare matich rumo tarik 23 dwe mar achiel higa manyien ema kamoro biro chuo kom e commission makama. Kata bende sani nitiere pogruok malach ahinya. Be nitiere kaka inyalo tim mondo gol kwayo ni lok duol machielo manyalo kawo ting' matayo yiero pono ni oruch oko yiero mawang'ni kendo. Abiro chako di Charles. Victor, tieto nitie, ing'eyo maber ni chenro mar yiero commissioners ilando thuolo mag tije to ji oro kwayo. Inyalo paro ni kane yiero commissioners 4 gi to ji nooro kwayo chiegni ji 1,000 gi wiye. Koro jok moro kwayogo, igoyi kwayogo, iyudo jok ma ondimo tich. Kae kama kodi winjo ni ing'iyoga kiwinjoga ni wuodwa be wuodwa ni kanyo be nyarwa ni kanyo. Interest mopogore opogore. Inyalo paro kama otelo ji 4 gi ne ochung kweth moting'o jo kanisa, oting'o jo salam, oting'o din waindi, oting'o riwruok mar jotich iluongo ni Workers Union, oting'o jo ohala kacho kacho, oting'o weg kambe. Ne gichuoga put moro matin magigoyi kwayo mane ji oorogi ma mit kae to giyudo jok mane oromo motimnegi interview. Gimomiyo ang'isi ma Victor en ni ok en wuoth machuok, en wuoth malach mondo yud commissioners mag IEBC. To kaka nang'isi, chik wacho, katiba wacho, kendo ma en achiel kuom fuonde mag katiba ma iwacho ni inyalo mana loki gombulu mar referendum. To referendum no be duol mar IEBC ma nyaka tayo. Koro kofunj duol ni dwa loko odiechieng' mar timo yiero to biro bedo matek. To okinde kamoro biro goyi katiba to gigo chike mamoko motelo. To giwacho gimang'eyo ni kamoro inyalo nikech tor mar wach ne en lendo mar duoko. Lendo mar duoko e kama wach nitie. To kaluwore gi chik ma wan go, commission ok land duoko. Jakom commission ema lando duoko. Koro magi gin kamoro moko kuom gik ma doho biro ng'iyo. To gima pod amedo jiwo jothurwa ni sama bura koro dhi e Supreme Court ni, wan wanyalo neno kaka dhana ni to gini olil manade ni ma doho dhi wito oko. To nawachonu kendo pod anuoyo. Doho mar Supreme nigi weche tiegni 5 kata 6. Mokwongo, be jo Kenya nogo ombulu e lwasi mathuolo kendo mohuyanga. Did Kenyans vote freely and fairly? Mar ariyo, be ombuchgi gi nokwan? Mar adek, dibed ni nitie ombulu manokokwan to nokogo? Mar ang'wen, be ripo mar ombulu notim e yo makare? Mar abich, dibed ni nitiere ombulu moro amora manoriw to kara nokogoe? Mar auchiel, ripo mar ombulu motim e yo makare no be ogolo jaloch mowinjore kaluwore gi dwach chik? Oyudo ombulu kwan atamalo 50 gi med achiel, oyudo ombulu mok tilne kwan atamalo 25 e counties mok tilne 24. Erokamano. Kaeto maduong' mogik ma doho mar Supreme ng'iyo, to gigi te kapo ni gitimore, be nitie neno evidence manyiso ni ne gitimore, kata be nitie neno kata evidence manyiso ni nok gitimore? Mane gima duong' moloyo manie nyim doho mar Supreme. Erokamano nya. Ka giseyudo duoko, to koro biro konyo gi ng'ado ka yiero ni notimore e yo makare kata oyo. Erokamano. Erokamano nya. John Riaga ka en Kisumu, ka walung'o wach ni mondo wachak wachikre wadhi e wach machielo, mana dakika manok kende. Thuolo mari John Riaga. Erokamano Victor, nawacho mbele kacha ni nitie gima iluongo ni key performance indicators, kendo oko ka jogo matiyo gi migepe maok mag piny owacho, matiyo gi gima iluongo ni contract. Ibiro miyi higa achiel, tinyisi ni kuom higa achiel dwarore ni tim 1, 2, 3.
ka higa no orumo tubet piny gi jatendi tipenji ni be nitimo ma oyo, nitimo ma oyo, be timo ma oyo. Koro kaluwore gi ni tich mane wamiyi utamitimo, koro ok wamiyi contract machielo. Ma e kaka onego bed ni wang'iyo IEBC. Nomiye tich mondo otim to otame timo. Aparo ni kwaya achiel kuom gi onego bed e doho kanyo ni mondo IEBC kaka en sani ok wanyal waonge yie ni onyalo timo yiero manyien e yo makare. Koro gima nyalo timore kanyo en gimiluongo ni constitutional crisis. Pod wabiro duoge Supreme Court mondo nyiso ni koro mae kaka wan IEBC ok wanyal dhi godo, yiero bende wan godo, watimo nang'o. Supreme Court judges bro timo nwa interpretation kato bang'e we will move from there to wange ni watimo nang'o. Kamano. Erokamano ahinya Fred. Victor, judges mane Supreme Court gin dhano to gin bende gidak pacho ka. Ok giaga e polo to gibiro giyalo kes kasto kendo gichak gidok e polo godhiambo to ang' gichak giduogo. Gin bende gisomo boke, gin bende gineno gik madhi mbele, gineno TV, gineno gik madhi mbele. Omiyo ok ginyal ng'ado bura manyalo kawo kata nyalo chwalo piny Kenya kama piny Kenya nyalo donjo e problem maloyo ma wan godo sani. Ok en ratiro margi mondo mi giwach ni IEBC commissioners gi teri e jela. But gin gimokwagi kacha en gibiro wacho kopo nono gi yie gi bura mochwale nyimgi ni IEBC kata Wafula Chebukati majakomno majakom duol mar IEBC ne okotelo ne yiero yo makare. Koro ka ginwang'e ka en gi criminal culpability to en e wi ja Kenya moro mondo dhi e doho. Moko chuno ni nyako dhi e doho mar Supreme Court. Onyalo chako gi doho mar magistrate piny kae. Nekech Chebukati bende ne giratiro mare kata kopono nwang'e ni ne ochocho yiero machalo kamae. Koro ok en e wi Supreme Court mondo mi oter commissioners gi e jela. Nyaka ja Kenya machielo kata duol machielo kata institution machielo wuok chak twal bura e doho mondo mi tergi e jela kata migi kum. Makmana ni gima Azimio okwayo ni mondo ponono nwang'i ni ne ok gitayo yiero makama ahinya Chebukati to mondo mi doho maduong' nwang'e ni ok onyal hold public office kata ok onyal bedo e PC mar jopiny. Mano to gima ginyalo mano gima ginyalo kalie kamano. Victor, gima hinyo ahinya ma kamulo yie matin nekech sam en wach mar tiyo gi technology ni. Wach mar tiyo gi technology kata lony manyasani e yiero wani nobiro mondo mi okony midhiero moko mane wan godo chien kacha. King'iyo yiero ma 1992 mane mar Mlolongo cha ma kane chamo pesa ng'ato to koro inenena e toke kata gik ma kamago timore. Nomiyo wachak wabedo mano ne waneno ni ne ok ni kare. Omiyo wabedo kod secret ballot ma yiero ma nwatimo 97 watimo 202 kendo wachak watimo 207 kata higa 2007 ma bende ne wachak wanwang'o ni ne nigi chochni ne. Koro mae momiyo ka Johan Kriegler ne obiro mo oloso report mare to anwang'o ni mondo mi weche mane timore kaka mano wuok 207 ma joma notho ne wuok madhi go ombulu. Jok ma inuano ka turnout no wuok samoro ma ido ka turnout obedo 100% ma jok ma nogo ombulu ng'eny moloyo joma nie register. Magi achiel kuom gik ma nomiyo wa neno ni mondo mi wabed koda technology kata lony manyasani e identifying voters gi to bende gi kweno margi. Gima miyo ombulu ni kosekwane to ni wabiro gi gimoro ni bae e mbui. Ne en kama 207 kopogore gi ni joma notho nogo ombulu kata ng'ato ne nyalo go ombulu di bich. Wach mar Kimskit ma identify ma ng'ato kete kokene ne nyiso ni koro ng'ato motho ok nyal go ombulu. To bende ombulu ni kanose goe ibae e mbui mar IEBC. Ne waneno ka 207 returning officers ne lal mandala adek returning officer poko chopo Nairobi. To ena Kiambuka kata ena Kisumo ka. Makata ng'at mowuok gi pikipiki apiko masani nyalo chopo Nairobi ka. Koro magi wane ne kare report ni form cha kose goe to goe picha mondo telku eka koro joka biro. Makata ka koro deko ni yoro ndege dhi ome to ombulu cha osiguo kako biro. To anwang'o ka kare kuma sani en jok makwalo ombulu sani bende nigi lony. Mana kaka iwacho ni to kinyalo nyiewo judge
to ere tiende mondo mi inyiew ihaya wakili. Koro junwang' kaka inyalo kwalo ombulu e teknoloji ka. To ere kaka ichak ichandri gi weche mamoko. Koro miyo ji nyalo riedo line maber. Lwasi mar goyo ombulu nyalo bedo maber. Ma ji mondo gokinyi ma kwano ombulu gi maber. Lakini kaka koro gibiro bedo tallied ma tiek gi. Kae kama koro wach nitie. Erokamano ahinya. Nyakwar Mkajwang', waketo wang'wa ni Supreme Court dhi bedo nade? Kech ang'e ni weche mathoth biro nyiedhore kochakore odiochieng' mano ma tich adek jumani. Bang' ka osetem gimiluongo ni pre-trial conference ma ochan timo odiochieng' mano makiny. Ka kamano Nyakwar Mkajwang', tinende kata obedo ni siasa mar piny Kenya norumo e kampen moro ma chieng' cha, chenro mar kisera ochako kawo sula moro manyien. Tinende Kenya Kwanza osebedo ka dhi nyime kod temo rwako josiasa mamoko ma ne oketo kogi e winjruok mano mar Azimio la Umoja. Profesa Kivutha Kibwana, gavana ma nie rutaya mar Makueni County, en achiel kuom josiasa manyoriwore kod Kenya Kwanza. Wi bende kikwil ka luwo kocha riwruok mano mar MDG kata duond bura mar MDG ma bende party leader mare en David Ochieng, mjumbe ma Ugenya kanyakla kod kweth mag josiasa mamoko nyocha otene kendo bedo kod bura moyiedhe kod jalup jatend piny Kenya William Ruto kendo singo mar biro tiyo kodgi kanyakla. Winje nena kaka weche nobedo. On behalf of the Kenya Kwanza fraternity, I wish to welcome my good brother David Ochieng and the Movement for Democracy and Growth Party joining the Kenya Kwanza this morning. We have already signed an agreement with the MDG party to join the Kenya Kwanza fraternity in making sure that the agenda we have for the next 5 years, we are going to share in the delivery, in the management, and in the progress that we intend to make in taking our country forward. I must say that we are very happy this afternoon to be here. And I must tell you that I believe that MDG is the part of the jigsaw puzzle that's been missing in your matrix to govern the country. and that jigsaw puzzle has been found today. And like you've said, it's going to be smooth sailing now going forward. Mano jaur bura ma Ugenya David Ochieng kendo jatend party mar MDG kanyo bende nyocha otene kod senator machon ma Kisumu County Fred Outa, mjumbe machon ma Kisumu West Mheshimiwa Ulaga Luoch, kachiel kod mane governor ma Kisumu Jackton Nyanungura Nguma kendo tinende giketo winjruok manyien kod Kenya Kwanza. Bende nyalo paro kanyo duond bura mar UDM mar Ali Roba, senator elect ma Mandera bende nyocha odonjo e kweth mar Kenya Kwanza kod wajumbe mar laona auchiel duto. Charles Odhiambo, Fred kachiel kod John Riaga. Ma en okang' mar nego teko mar duond buche mobalo koso en teko mar keto nyao more bunge mar piny Kenya koso en ang'o hie koso en kwano mariek ma jalup jatend piny Kenya temo goyo. Kachako di Charles. Erokamano Victor, mokwongo en wang' teko mokolo kudho. Awacho kamano nikech chike mag duond buche mag siasa to gi riwruoge mag siasa oyango maler maling' thuolo manitie kapok ji odhi e yiero kata tok yiero ma duond bura moro amora mar siasa nyalo wuok e riwruok ma entie odhi odonjo e riwruok machielo. Thuolo no pok oromo, omiyo en wang' teko ma ok ni kare. Mar ariyo, migosi David Ochieng sani koro ok en gima lich, ok en bedo ne jatend duond bura mar MDG. Gima lich en ni en jaote mar joong'e. Penjo ma koro ji penjore, to nokawo okang' ma kama bang' lalruok gi jo-Ugenya manogone ombulu koso nokawo okang' ma kama kende owuon. En ratiro mare mar demokrasia dhi e riwruok moro amora modwaro. To sani ok en David Ochieng, en mjumbe ma Ugenya ma jo-Ugenya nogone ombulu. Omiyo okang' moro amora mokawo e yor siasa okawo e lo jo-Ugenya. En gima jo-Ugenya nogo e mbaka mopuodho
koso en gima timo kende owuon. Mar adek, gimomiyo pod awacho ni en wang' teko mokolo kudho. Duond buche mag siasa ok gin kirowo mikane ofuku ng'ato. Onego bed ni gibedo gi bura mar galamoro mar jokanyo, special meeting, ma ging'ade ni koro wang'ado ni wadwa wuok e riwruogni wadwa dhi machielo. Ok ang'eyo ka jo MDG notimo mano. Ka ok gitimo to ma wang' teko. Wadonje gimomiyo Victor en ni migosi William Ruto gi jo Kenya Kwanza nyocha nochako ikore ne dok e yiero re-election chieng' manolande ni en president elect. Gik mineno otimo gik ma jolony kata e yore tudruok luongo ni optics. Otemo lombo wang' jopiny, ng'ani omera ji osedhi ng'ani te. Ji oseungore korka ng'ani te. Nya neno ka baro matin ing'wonna. Nya neno ka kanyo nyore nitiere e kweth mar Azimio. Rem manyo nitie en kanyo migosi Raila Odinga odhi ugenya. Stature kata lemo ma migosi Raila Odinga omako sani for optics ne wang' neno. Ok en ng'ama onego ket ni chung' e wi mesa ka wuoyo wiye. Kanyo nyore nitie. Ong'iso gima rach. Kara ng'ani oserumo masani koro dok ochung' e wi mesa. Omiyo jok moluoro josiasa gi magonegi kwano maloso negi weche tudruok nyaka tim mago. Kanyo jok ma ni korka Kenya Kwanza dhi maber. Nikech ineno ka sa moromo gi jogi. Inyalo paro ka ne ochako gi jok manoyier independence. To en nduru ma giketo e mbui, to kete utfang'o weche, to kete kamoro. Koro kiwuoyo gi jatend to biro ng'isi ni omera Ruto osekawo ji te odhiko. Okang' mokwongo, Ruto osechako ikore ne yiero kapo ni Supreme Court owacho ni ji dok e yiero. Kech koro nie pach ji ni ng'ani ng'eny gi ji. Okang' mar ariyo, nono ni Supreme Court owacho ni noyiere kare, koro en jatend piny. Ruto osechako ikore ne yudo kwan mar jokod bura mabiro konye chopo ajenda mare. E timo mano, ponono ni migosi Raila Odinga jodok e yiero molocho, to Ruto nigi thoth jokod bura. Mano kende en achiel kuom gik mabiro miyo wich bero kod Azimio. Gima lamo, nikech jo Kenya kata chal ni koro jotelo ka jopiny ka jotelo, waonge mfano. Kik gimoro timre ni ji odok e yiero ma migosi Raila oyudo. Kaeto jokanyo oringo gichako duogo kendo e Azimio. Mano e lamo ne maduong'. Erokamano Charles Odhiambo. John Riaga. Victor, wacho mbele kacha ni nitiere wang' teko moro mar option mar dhi e Supreme Court kelo. Kineno kiwinjo kaka Charles wuoyo tiende ni William Ruto en ng'ama go kwan, to kwande nenore ayanga. Tiende ni otemo wacho ni wabro dhi e court, to kopo ni olandore kama, to kama e kaka wabro timo. Wach maduong' madwa wacho wi wach ni en Charles oluonge ni wang' teko mokolo kudho. Analuonge ni timbe maricho, political bad manners. En timbe maricho nikech jogi kanyocha campaign, to jogi ne campaign based on Azimio kata weche mane Azimio opedhe wi mesa ka ne gidhi gode yiero. To okinyalo wacho ni tok yiero ruma ni tu chikoru kocha. Tiende ni gigo mane ginyiso jopiny, policies mag Azimio kata gin giwegi ne ok giyie godo. Namba 2, chieng' mane Chebukati olando William Ruto kaka ng'amoyier kaka president, nobedo gi twak gi jofwambo. To ng'ato nopenje ka bende wach mar handshake ni onyalo yie ka onyalo yie mondo obed godo gi Raila Odinga. To nowacho ni en ohero democracy. Kendo nowacho ni doher mondo mi opposition obed ei bunge motegno kopogore kaka ne wanene igni 5 mosekalo. To koa kanyo tang'o mosetimo, oluongo jogo monego bed ni chung' kaka opposition, oywayo gi machiegni mondo gibed kode e Kenya Kwanza. Tiende ni adiera mantie en ni William Ruto
oko believe in gimiluongo ni parliamentary democracy. Otemo mondo mi ohiny joka. Gima waneno sani en ni ka weche odong' kaka en ma William Ruto obet kaka president, to gimoro amora modwaro e parliament biro timore kaka odwaro, nikech obiro bet gi absolute majority. Koro onego opposition to ok en wach maber. Defections mane waneno, gik mane David Ochieng ginotimo, gik mane Olago ginotimo, anyalo wacho ni en premature. De gibedo jogo man gi horuok to ne girito mondo gik matimore e Supreme Court mondo orum, kaito koserumo to koro ginyalo bet piny to gigo kwani okay, William Ruto e president, bende wanyalo tiyo kodi kata Raila Amolo Odinga e president, ere kaka wadwaro timo sirikal mar Azimio. Tawacho pile ni demokrasi marwa pod wayom, emomiyo gik makamagi timore. Onego bed ni wachopo kama koro wategno kaka wanene kata piny mar America. Ka in Democrat to in Democrat, to ka in Republican to in Republican, makanye michunge ming'erie godo. Wanyalo wacho bende ni en wach mar kech. Anyalo wacho kachung' motegno ni jogo manoringo moyie Kenya Kwanza en kech more manotero gi nitie denyo moro mane gidenyo. Kech king'iyo mbunge mosebedo mbunge for 15 years Kisumu West, ne en ng'at mane nyalo wacho ni bang' higni 15 jopiny oyiero Rosa Buyu kaka MP, we abedane mondo asomane piny kapod wang'iyo kaka piny dhi, to ka noringo dhi kocha, emomiyo inyalo wacho ni samoro kech more mane kaen. Erokamano. King'iyo migosi Fred Outa gi siasa mane gore Kisumu County, nitiere kech ng'eni Fred Outa ema ne gichung' gi ranguma kanyong'o senator, to bang'e noduogo monyiso jo Kisumu nooyo gavana maru marangumano ok ng'ama ber, nyong'o ng'ama ber maloye ma ji ogone nyong'o kura. Koro noduogo, nitiere rejection mane ji otimo mowacho ni ok odwa winjo weche machalo kamago, nikech nibiro nwa ni ng'ani ber, ichaki duogo ni ng'ani rach. Koro king'iyo chikruok manochikore godo kowuok e Azimio kodonjo kocha, nyiso gimoro kuom siasa mane ogoyo. En political bad manners ma onego wawuoye e yo maler, nikech ne gitimo gik ma ok ber. Ne gibedo gi horuok to girito matin. William Ruto bende ne bedo gi horuok to orito matin mondo warit gine mar doho, kata nonyiso jogo ni nikech une Azimio, bedura bede Azimio mondo parliament wabed gi demokrasi. Siasa bende ber ka samori yombi to samori yombo, mane kobedo siasa ma otegno. To kaka en sani, ka dipo ni wachi ni koro William Ruto e president mar Kenya, to odhi bedo gi absolute majority of National Assembly, odhi bedo gi absolute majority e Senate. Tiene ni gimora mora modwa timo, koro obro timo maonge luoro mora mora ma obro bet godo. Erokamano. Fred, dibed ni weche ma otimore gi ojiemo ne nyaka jo independent gi jo mane ochung' kod duond buche moko mag siasa kaluo, nikech chien kacha ne siasa moro ne gore mar mieno jo mane ochung' kod duond buche moko mag siasa kaluo ne joge ringo e reru gi jo asigu mar oganda kaka nokete ndalo no. En adier ni siasa makoro dhi mbele ni kata jogo ma ne odhi kweth mar William gimiyo ngima biro bedo matek ne jo independent, kendo jo independent ma ibiro yier kuonde ma political parties nigi strength biro samoro nyalo biro yude matek, nikech gik ma iwacho ga ni ja independent kata achung' kenda gi ino ka koro ng'amo chung' kende yot mondo mi owuogi odhi. To gimachielo ma adwa wacho, Victor, e buk mar kisomo moma e buk mar Samuel mokwongo kare 15 23 wuoyo kuom ng'anyo, kendo muma pimo ng'anyo gi tim juok, ni muma tim ng'anyo litie maloyo kata mana tim juok. Ang'o mamiyo da wach kamae? Sama ng'ato nigi liel kata wuonu nigi liel, to ne un gi chwanyruok kata ntiere mwandu ni moro mancha ne ok omiyi, sano ok e sama dang' idhi wuogi we wuonu e dala tidhi riwri gi jasik wuonu. Mano ok e sama didhi imanye jasik wuonu kae tidhi imosri gi jasik wuonu, to wuonu nigi liel kata ka ne in wuoyi maduong' e dalano. Koro miyo wabedo gi kweth ji ma odok ka UDA mopogore. King'iyo party mar
UDM ma bende thothne oting'o jogo maya kuonde machalo Northeastern gi mamoko. Gin nyocha ne gionge gi presidential candidate, ne gionge gi ng'at mane laro kom ker. Omiyo gin to bang' yiero nyaka ne gitenre komachielo, kata ncha ne gin e Azimio to kane oland William ni emobedo ker, kata kane gikros giduogo koni to bet winjore. Lakini malitie ma Charles wacho ni en wang' teko mar siasa, adwa yie kode, tadwa chaka wache ni mae okalo wang' teko mar siasa, en chode mar siasa, kendo en wang' tar mar siasa. Nikech kata mana e keny kapod ok idhi mondo chak kendi gi dichuo machielo kata kend nyako moro, to nyaka weru, nyaka wabed gi gimiluongo ni divorce. Magi gin chike marito keny. Ok inyal wuok idhi kendi gi dichuo machielo to pod nitiere dichuo ma pod idak godo kae. Sama ne gini timore eka ji noa e yiero. To ka ji koka noa e yiero, wach ni pod lit ne jopiny. Ka wang'iyo Kaluo, ahinya jok mane otimo ng'anyo ni koa Kaluo. Ing'eyo ni sami wuok kamae to kumiae jopiny ma Ugenya ni koda parruok koda kiondko. Nikech ing'eni samoro kaka kuom ranyisi adieri nyalo bedo adieri kata miriambo. Kaluo joma obiro gi duond buche moko mag siasa nyo kedo nyaka picha mar jakom e posters magi. Samoro bende yiero margi ne otem chwal gi berne gi support Amolo Wuod Oganda. Kuro gima Charles owacho kata kendo maber niya, e sama jogi timo gini bende ne gi consult kata David Ochieng bende no otemo lalore gi jo Ugenya gi jodongo mancha nogo ne kura gi jok mantiere gi kijende, kasto ginyisi ni wan koro wayie mondo idhi kocha. Nikech sami dhi ting'eni koro ok en David Ochieng, koro en jaod bura ma Ugenya. Ang'o momiyo en jaod bura? Jogi ore od bura mondo dhi o represent gi. Koro ipenjori ni to bende jogi no chako luongi ma giore e logi ni mondo dhi e UDA. Koro kodhi openji jogi, emomiyo kata ka jogi ne igi owang' ma gitemo timo timbe ma kamoro ok kare, to samoro iwacho ni ise ogwang' tise gweno bende. Ok atemo wacho ni jopiny no timo maber kuom timo gima ne gitimo jogo mane odhi wang'o gige CDF, to nyaka gige CDF go bende gig jopiny ge ma gigo konyo. Koro inyalo se ogwang' tise gweno, nikech ich wang' ji pod ywak jo Ugenya, atemo assume kamano. Nikech wan bende wan e piny ka, ok wa e polo, e kwane gini. Sama ji gi wang', sama ji nigi lit ma ji chuny gi omoko, ji rito gima Supreme Court dhi golo. Kata ka ne gidwa wuok to ne ginyalo rito matin, nikech en ratiro margi. En ratiro margi mondo mi gi associate gi any side mar siasa. Lakini sama ne gitime gini, timing margi emane rach. To mae bendo chako nyisowa gima chielo, mantiere siasa mar donga ich. Ng'at ka ng'ato manyo kaka onyalo loso iye. Nikech king'iyo gini tiduogi penjori ni to jogi yendi nitiere mana kaka iwinjo weche koro wuok ka wanyalo nono gin to en ang'o maduong' mochwalo gi. Dak ncha ne giti gi pichni mag jo UDA gi sama ncha ne gimanyo ombulu, ka be ncha pod inyalo mana yiergi. Koro miyo nyaka wabed gi gima waluongo ni, nyaka wabed gi paro maliw mondo waayie weche mag conmanship kata waayie weche mag wuondo jopiny ma itiyo gi jopiny kisekala ora cha. To koro gima bora ni sekala ora jopiny itiyo go mondo ikala ora, kisekala ora koro gima itimo kocha koro ok idich gi jopiny. Erokamano. Saringo matek ndi wabro dhi wach machielo. Ne wabedo kod Charles daka chiel kende. Ang'e ni sa to ng'eny. But gima nyotimore Ugenya mar wang' ofis mar toyo ofis CDF gi tom toka mar jopiny mong'iewo osuru mar jopiny ok en kare. Pesa midhi tim go repair en osuru mar jopiny ma donje project machielo. Koro sama wabedo gi it wang' to wasekale mang'eny kaka oganda. Wabeda beda jok manyalo hore. To vika osiepna moro penjo piny. Libed di gima David Ochieng otimo nyiso ni dine jo Ugenya yier ja ODM dine mano kotimore. Ateno gi kanyo. Erokamano ahinya. Charles, mana ka wan kodi ne waneno ka governors mekwa nosidho ayanga tarik 25 dwe mar 8 higani, kendo ne gikuong'ore mar chako tich ayanga ne jo Kenya. Komiti mag wilo loch nyo tiyo gi pesa ma jopiny pod wuoye nyaka kawuono. E kaunti ma Siaya nyo gitiyo kod $12.5 million
e kaunti ma Kisumu $3.5, e kaunti ma Homa Bay ne liekore ni en $22 Migori kaunti $5 duto. Ka watemo ng'eyo kwan pesa motigo e weche mag chamo muma kende, gi ang'o miparo ni rito jowa manyo chamo ma ji 4? Ang'e ni Gavana Nyong'o to nochako dok kendo. Victor, mokwongo amor ni wacho ni liekore nikech ing'e ni nyaka nyocha ripot wuoge e gazet osetemo manyo oboke moa kuom controller of budget mondo wayud ane allocation mar pesa ni to pok wayude. Koro nyaka sani pod wanyalo mana wacho ni liekore pok wang'eyo adieri mare. Ber mondo wawuoth e ler ne jopiny. Mar ariyo, budget mar assumption of office swearing in ing'e ni loso gi sirikal mawuok. Sirikal madonjo kata jatelo madonjo omi thuolo mar gwelo ji 2 kata 3 mondo mi obedie komiti no. To weg pesa gin sirikal mawuokie telo. Masami ibiro timo audit ka gin ma pod gie telo, nikech ng'at ma odonjo manyien no en ochamo muma ka nosegol pesa ka idwa tigo. To kuonde ma gimomiyo ng'at madonjo manyien yiero ng'ate e komiti, kapo ni nitie gimineno karach tigo duondi piny. Ne waneno ka Simbarati notime, iwacho ni pesa manyo yiedhi $53 odagi ni ok ti moduoke chiegni kia $3 kende. Mano ng'iso telo maber. Tabu maduong' ma jok modonjo e ofis nigo en gimiluongo ni perception, paro ma jopiny nigo. Jopiny sani nigi paro ni kaunti iyako, ma jok manie telo sani nigi tich matek mar loko pach jopiny ni kaunti iyako mondo ging'e ni kaunti tiyo ne jopiny. Mano e ting' maduong' mogik maneno ka gin go. Nikech ei thuolo mar ndalo 100 ok ane ka dhi nyalore mondo gichop singo mane gichiwo. Ang'o momiyo awacho kamano? Inyalo paro yiero ma 17 wajumbe mathoth kane jopiny penjo to wacho ni pok watiyo malach nikech ing'e ni kanyo wadonjo to pok wachamo kata muma to Supreme Court. Sani be koro Supreme Court nitie, ibiro winjo kamano e gima jok moyier sani lene go. To gima adwa kwa jopiny koro yudo thuolo manyien, a new lease of life. Jopiny oket thenge dwachgi giwegi mar igi. Girom matindo tindo e kikundi e gwenge ma gintiere. Kata ka en anyuola, kata ka gin anyuola adek, to gibedo piny, to giwacho ni ng'ama nyocha wayiero ni manifesto mare en magi. Ere kaka dwach wanyalo donjore e manifesto ne mondo kik bed ni jagweng' achiel wuok dhi ir jatelo moyier to miye mare to diye uduogo, nikech mane mabiro kelo yako kaunti ema biro kelo yako piny. Ka jopiny nyalo jipanga sani gibed gi kweth matindo tindo, giwuoyo gi dwol achiel. Jatelo parwa ka ni wacho ni dhi tego weche thieth, wadwaro sirikal. Kata jatelo parwa ka ni wacho ni dhi tego thuolo mag tich ne nyithindo. Ma e list mar nyithindo mowuok e gweng'wa ka mosomo tije mopogore pok oyudo kuonde ma gidonje. Jatelo parwa ka piny chiek to waonge yore mag yudo kothe gi mbolea. Ni wacho ni dhi chiero weche mag erokamano nya Charles. Wabro mana ng'uki matin joma ntiere mijo era Ramogi Radio, wabro yudo ote moro kanyo bang'e kanyo oteru achiel kachiel nyaka kaunti ma Mombasa kama jachungo dotiko mar ODM Abdulswamad Sharif loso gi sani. Owinje nena vituo vingine vilichelewa kufunguliwa, kwengine walikuwa unaambiwa ya kwa kitu fulani na fulani hakipo, so ilisababisha pakubwa. Mheshimiwa Shege, anything that you can add? Sorry, mine is okay. Come in front. Mine is just to urge the people of Mombasa to come out and vote. We understand last time the polling stations were opened up very late and there were many challenges, but today the polling stations were opened up at 6 a.m. and just to let them know there'll be no additional time. So by 5 p.m. they're going to close, so it is important if you're at home, at a holiday, just come in, vote. It's taking less than 3 minutes, then you can go back home. It is your right to vote, and I will also urge people, because there are some people who are trying to make people not come out and vote. Do not give your ID to anyone. Just come and vote. It is your right.
And anybody else who was coming here with any other plan to Komacho, and we are a big team, and we want to make sure that this is going to be a free and fair process, ndio to go around. But the voter turnout so far is low, and would urge people just to come out and vote. Ningewaomba wanawake wa mama wote wajitokeze kwa sababu hii ni kaunti yenu na gavana atakuwa gavana wenyu kwa miaka 5, na kwa hivyo ni vizuri wamama wajitokeze. Tuna maneno mengi sana tungetaka kusaidiwa na kaunti. Usipojitokeza leo basi hutakuwa umechagua gavana wako. Na sisi wote tunawaomba wamama kwa heshima, hata kama ni kupika tutapika baadaye. Kwanza tufike hapa, watoto tuwaosha baadaye, kwanza tupige kura yetu, alafu turudi nyumbani. Leo ni holiday, kwa hivyo hutachukua muda mrefu kukaa hapa kupiga kura alafu turudi nyumbani. Mano kanyo mane en mjumbe marwa keini ma no Sabina Shege mabene nyote no Abdulsamad Sharif majak chung kodutiko marudiem elaroko mar governor county mano Mombasa. Erokamanya Charles agero ni selungo mondami John Riaga thuolo watimos nyakwara Mogajwang weche kawuono obedo mang'eny mokalo nikech tijo maduong' en mi bedo gi ng'eyo kaka janeno marwa kaka pile. Charles gima wacho Victor mondo atiek awene John aneno ka sa odhi. Wach koro ni e lwet jopiny. Jopiny owe dwaro mar igi giwegi. Jopiny oji organize kweth mag anyuola gwenge mondo gikaw manifesto mar jok manoyiergi mondo ging'i to gweng'wa ka ere mopogore gi manifesto mondo gilu. To yudhe mitiyogo e goyo jok mapenjo jotelo penjo nyaka lok ngimagi. Nyaka gidongre giwe chamo siling 100 to gimadho changa gi nyasore mondo ging'i ni to ere kaka ginyalo yuto e telo manyien mobiro ni ka gibiro kanyakla giyud trainings. Ginyalo yudo training kata mana e weche mag security ma gitimogo to gitiyo tich mochanore maber ma ok ni gitimo mana maundu. Erokamano nya. John Diega kwanye mana gi kanyo. Mokwongo, ranyisi mokwongo mane governors moyier ne nyalo nyisowa en ni pesa manyo oketi ni timo godo nyasi mar swearing in waneno ka ne en malo ahinya. Koro ranyisi mokwongo mar leadership kata mar jatelo makare ne en governor mane chung' to wacho ni pesa no ng'eny wang'ade nkech pod wan gi gik mang'eny madwa timo. Neno ka Simbarati otime, notime kuonde mathoth. Ok wang'eyo kaka Charles owacho. Warito mondo wane from control of budget ni governors wa makaluoka to notiyo gi pesa di mopogore gi mane giwacho ni gidhi tiyo godo. Namba 2 en ni kopogore gi Migori, Siaya kod Homa Bay nyo nigi governor achiel manyo tieko tich 10 years. Koro gin gi governors manyien manyo donjo. To weche ng'eny e counties naneno ka Mama Gladys Wanga nyo timo limbe e hospital ma Homa Bay kama joywak ma Homa Bay jodak ma Homa Bay oseywak ahinya gi weche mag thieth. Naneno ka bang' swearing in to chako kacha. Mano nyalo bedo ranyisi ni samoro en gi paro maber gi weche mag thieth. Kidhi Migori bende gin gi weche gi, Siaya bende gin gi weche gi. Governor Nyong'o ting'eni dhi nyime gi tich manyocha osechako tiyo. Gimanyalo wacho en ni wasebet chien ahinya kaka oganda. En adieri kech kaka Fred wacho okwa e polo wan joma nika nitiere kuonde ma ok osedhi maber kendo kaka joluo nitiere ywak mosebet ni devolution pok wawinjo mitne ahinya. Nitie gik moko ma waneno e counties mamoko to pok waneno gi kaluo ka, omiyo ywak ne ng'eny. Koro tich ni kuom governors manoyier manyien gikaw thuolo makende mondo mi gi establish mise maggi mondo ginyis joma nyocha oyierogi ni wabiro gi paro manyien. Nitiere gik ma pok waneno ma odani mondo mi wane e pinywa ka. Ni penjo wach mag bloated workforce. Ranyisi nitie kinde mokalo ni nyalimo Homa Bay nyadi ng'eny. To kitemo ni donjo e office governor ma Homa Bay chakre e gate nitie jomobet abeta gima gitimo malong'o onge. I will not be surprised kiyudo ni jogi eki bende samoro nitiere msara michulo gi kowuok e county. Koro
kuom ranyisi Mama Gladys Wanga kaka gavana ma Homa Bay onego chak gi kanyo ka nitiere ng'at michulo osara to onge gimotime county dong inyalo gonye mondo odhi omany gimoro mondo tim mondo mi pesa matin mabiro e county ni ji oyud godo konyruok. Koro geno nitie e counties wa te ang'wen gi wageno ni wabiro miyo governors wa thuolo mondo mi oti. Koro wanyalo we siasa oko matin mondo mi wach ni ero ng'ane noseyier ng'ane nodong'. Ere kaka wanyalo bugo tiende mondo mi wakonye kaka oganda kata gi support mora mora monyalo timo. Erokamano. Fred, ka watieko wachni mondo wadhi e chenro mamoko. Yiena mondo kikanuo gik ma jowetega osewacho. Victor, kuom higa 10 mokalo, nyocha ne governors ma nyocha ne ni office ne wacho ni ne giloso mise. Kinde duto ka nyocha ne ipenjo gi penjo, to ang'o momiyo ma pok otimore, ang'o momiyo ma pok ni wacho ni timo, to giwacho ni nyocha ne pod giloso mise makare, kata ne gilay foundation mondo mi governors mamoko mabiro kata mochako yier kendo odhi nyime gi gedo e foundation no. Koro ok wadwa penjore ni to dipeni omenda mathoth mane gidwaro e weche mag sama ne gichamo mumani en achiel kuom mise mane gidhi nyime gi gero. Koro mano to wabiro wene jopiny. Gima jopiny nyaka ng'e ahinya ni sani wantiere gi weche mag katiba owuoyo mathoth kendo miyo jo Kenya ni project mora mora ma pok otime e county nyaka wabed gi public participation. Koro jopiny nyaka bedi nikech governors gitenyo cha gin gi manifestos mag gik magidwani mondo gitim ne jopiny. Mondo jopiny o participate kata jopiny obed kaka jokanyono e projects ma ibi tim e counties. Gimachielo mabende governors wa makaluo wageno ni jomoduogo e office kata modonjo office manyien biro timo en ni mondo mi giyaw dhoutegi mondo mi jopiny obed ni nyalo nuang'o governors. King'iyo an kuom ranyisi awuoyo kuom gima ng'eyo to kadwa wacho ni en county mane kata county mage gigi timore. Ibiro nuang'o ni mondo japiny ne governor yot neno Nyasaye moloyo neno governor. Yot neno ker ma gima wacho nikech an gi experience. Yot neno kata mano gai mar ODM mar Azimio Raila Odinga yot malich moloyo neno governor mantiere Kaluo Nyanza. Giyaw giwere gi jok ma John wacho ni kidhi e county headquarters idwa ka opong'o mabudha budha kucho. Brokers ng'eny idwa ng'ini to en ang'o momi idwa neno governor. Ntiere jopiny man gi paro mopogore opogore ma samoro nyalo konyogi. Achiel kuom jopiny gi bende samoro ne gin jok mancha ne gin opponent maggi. To ntiere samoro jopiny ma bende ntiere gi paro manyalo konyo e dongruok. Mondo mi kik bed ni to kibiro to ang'o mi idwa kuongi chame gini to in gang'o ekine governor. Governors gi koro giwe bedo ruodhi. Gibedo jok madwa tiyo ne jopiny kopogore gi kaka ncha waneno e tend governors mokalo. Mondo jopiny kuom ranyisi ka Homa Bay kanyo kidwaro neno Gladys Wanga to bed ni en ang'o momi idwa nene to gini chopo ne pie mare tineno governor mari e yo manyalo konyi nikech gin jok moyier kaka jotich jopiny kaka servants mag jopiny ok ruodhi. Magi e yo makinde duto idwaro ni jopiny konyo riwore gi governors gi to gi MCS e gero counties mawa nikech ok governors gi kende man gi paro manyalo konyo nyaka gisum paro kuom jopiny. Erokamano. Wageno ni counties mekwa mabende pok obedo gi telo moridre nyaka village administrators nikech king'iyo wang governor e gweng' kacha en village admin, ward kacha en ward admin. County Government Act olero mano maber mokalo. Charles Odhiambo gi John Riaga. Charles, wach mari mogik mar weyo kodo nyikwa Ramogi Ajwang' mane neni e Ramogi TV kawuono e chenro mbaka ka wanene. Erokamano, aneno ka kinde osedhi mokalo. Victor, nyo wan kodi adiedo. Nyo Father Walter Mararuo Parish oweya gi paro thuth mokalo e chunya. En paro madwa riwo gi jowinjowa mawinjowa sani. En sigana manie muma, sigana mar nyiri 5 mofuwo manok oting'o mo e obabo kane wuon kisera odeko. En sigana ma pod ochando chunya nyaka sani. Adwa penji nyakwa Ramogi Ajwang' mawinja. Wuon kisera odeko. Be in gi mo e chupa ma kama ni e tayo liel morumo to sama ochopo idhi ole tayo. Kamoro wuoro na wachano. Father Walter nowacho ni sama pod in gi tekri kaka dhano ma Nyasaye ochwe. Be iparo kinde mabiro mibiro bedo ni onge tekri. Be ikungo emomiyo joluo ne rieko bedo gi dere. Be in gi dero kata ka ok en dero mogen
do you have a saving? Nyakora Mogajwang Nyasaye mondo riti kuyie upidhi yela chielo kende mondo wapar go ni wuon kisera odeko kikwa bed gi chupa maonge moe. Erokamano. Erokamano enya. Erokamano wuon kisera odeko kik yudi kayo kod chupa mar mo. John Riaga, wach mari mogik. Erokamano Charles, mano wach maleo ahinya. Adwa wacho ni kinde moko kanyo Mama Martha Karua no onyiso oganda makaluo ka goganda ma Kenya mzima ni kura mwago ne president en kura maber, to kura maduong'ie moloyo en kura mwago ne jopiny ka MCA, MP ka achiel kod governor, kech gine magitiyo no direct. Ne wasetieko yiero, paro moro makech mane wan godo sana social media ka wapingore godo cha ema koro waduok chien ma kwayo mara governors mago mane wasemiyo tich MCS kod MP wamigi thuolo mondo migi tinwa ka gichopo kamoro ma tich otamogi to wating badwa malo to wawach no hoyo mane wawinjorego kama to tamitimo kata wanyalo wacho ni wanto ne wapingi to nose yieri koroti katicho tami to wabro penji an mane kwayo madwa kwayo godo oganda waduto ni jogo mane wayiero wamigi thuolo mondo gitinwa. Erokamano ahinya. Fred? Victor, kidwa nego thuol tigoyo thuol sama pod ogoyo tach, sama thuol odoloreno tek igo wiye kendo ichak igo wiye mikase kata ka en rungu tikaso go mana wiye no, to kiweyo ma thuol oriere modonje lum to kibinege. Sama thuol pod odoloreni ema waore uru mondo wameduru ameda go wiye, wameduru agora go wiye. Ka Nyasaye oyie to thuol no nyalo tho. Erokamano ahinya. Kawuono en mana ngeche kod West Nyakwara Mogajwang ema bende walero godo chenro ma kawuono ma kaka wanena. Ka kamano Nyakwara Mogajwang pod waikoni mathoth. Chenro mar mbakro mobiro Cleophas kaachiel kod Sharon duto biro ka mana bang' dakika manok ne Nyakwara Mogajwang wachako time kendo wuok tich machielo chenro mari ma kaka wanene. Amora ahinya ni yiero mar bedo kodwa Wibe Kikwil pod waketo wang'wa e kaunti ma Mombasa, kaunti ma Kakamega kanyakla kod kuonde ute buche maromo 4 ma itime yiero kawuono. Nyinga en Victor Tino Makajuma, bed kod okinyi maber. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore kuom dag mor. Ngeso ka ngeso sa 4 otieno, tiedero ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Ramogi Night tich abich ka tich abich sa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, everyone is talking about you. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile. Bana na diagarai.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Stephen from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drangu kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Nyakoromoga jwang' wang'ni pok opogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Kikierang nineno gari maringo godo. Kikierang nineno pesa mawuotho godo. Kikierang nineno nanga mawuotho godo. Kikierang nineno raminena godo. Yaraki marumo kiero pesa tiero jache. Yaraki marumo kiero mwandu tiero jache. Nyasaye machano nyaka ngimani duto. Nyasaye machano nyaka ngimana duto. Dial *860*419# to get Hera Mutho. Jwango yaure kendo machiegni maen Ramogi TV chenro makoro chope sani pod wantiere yiero mar Kenya higa mar 2022 ka sani yiero pod dhi nyime kuonde ma opogore opogore. Kiny ma kawuono chenro mar mbako romo wada mana mondo mi wago tarubine kuonde mopogore opogore ni to kanye ma yiero bedo kanyo katimore. Kopogore gi weche go mag yiero nyakoro Ramogi Jwango wadarango bende gigo mantiere do kacha. Wacho ni do ng'uro sechwal. Jok moko sebedo kacha ka kuongore ni mae adieri mara, mae adieri mar jal machielo, adieri mar wach ni kanye.
ng'eto mag bura manyaka sano osemake do nyakwara Ramogi Jwang. Ndalo medo mana sudo ka sani ndalo modong' kanyo ka gin ndalo 7 odiochienge 7 to oganda jo Kenya dhi ng'e adieri mano kaluwore kod ng'eto mag bura midhi ng'ad kanyo kod wacho ni kwan jong'ad bura maromo 7 masantiere dono maduong' mogik. Wadarango gigo mantiere kar kacha. Iwacho ni ng'ur mantiere kar kanyo mosechwal nyaka e doho gin mage. Wacho ni arene chwal ng'ur nyaka kawuono. Gik maromo nade mosebedo kacha katimore. Kaeto kowuok kanyo ang'warango bende ni odiochieng' ma kawuono gino makore wacho kanyo ni nitiere kwayo mopogore opogore. Kakore rango ni mane ma nyalo bedo gi pek ni nyaka sani ng'ur adi mosechwal. Ikwayo ni kwayo mage bende ma jochung' mopogore opogore kata jogo mochwalo ng'ur margi e do gin gi mage mago petitioners gin adi. Iwacho kacha ni affidavit mochwal kacha. Iwacho kanyo ni mage kuong'ruok gi gin adi duto. Wacho kawuono dhi rangi duto ni giromo nade. Orwakni machiegni ni mar wantiere kar kae mar koni mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore. Mondo mi walosi gigi duto wadhi twak kachiel kod jalony e weche mag chike kaunti ma Kisumu e kaunti ma Nairobi ka bende wadhi bedo kanyo ka watudore mana achiel mondo mi wabed kod ng'eyo matut e gigi duto mosebedo kanyo katimore. Kendo in kaka janeno mar Ramogi TV, in kaka jakenya, in gi ratiro mari mag rango ni gik mage ma osebedo kanyo katimore. Kendo inyalo bedo gang'o minyalo bedo kanyo ni dwaro mondo ing'e. Mondo mi wabed gi magi achiel e studio ma Kisumu wadhi bedo kanyo kod Green Odera. Green Odera en jalony e wechego mag chike. Wadhi bedo kode achiel kuok e studio ma Kisumu okinyi ma kawuono. Kamachielo bende e studio marwa ma Nairobi kae antiere kod okil Kamaloka mano Ibrahim Oduor machiegni ahinya e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Alphonse, erokamano ni jowinjo waduto gi joneno Cleophas. Kamano. Erokamano ahinya Ramogi TV ma nyabedo thuolo ni mokwongo ka irango gigi duto ma osebedo kacha katimore. Wadarango bende ni yiero kamoro amora ma gitimore ni mage ma nyabedo ni omi pek. Wadarango kacha e kaunti ma Kakamega ma Mombasa bende wadarango. Kaeto ka waduogo warangane ni nyaka sani petitions gi gin adi mosechopo kacha. Affidavit marom nade mosechopo. Mano chini kuong'ruok mopogore opogore ma jogi mantiere kata jogi makwayo maoro kwayo gi mondo mi gidonji e bura makamae mano mar makwedo duoko mar jalar komten piny Kenya. Kara kama nyako Ramogi Jwang kapok wachako warangane kendo wakoni gigo matimore odiochieng' ma kawuono mano kuonde mag luto ombulu mathoth. Ka okinyi ma kawuono wan gi kaunti 2 ka kuonde mamoko bende ibedo kanyo. Counties ma yiero kawuono ibage romo kanyo 7 kantiere kuonde mamoko ma kaunti achiel nitie gi yiero nyadiriyo. Wadachako mana gi rango bende mago mantiere kar kae. Kaunti ma Mombasa jolar kom governor yiero mitimo odiochieng' ma kawuono gin jok mage. Samoro nyalo penjri ni gin jok mage malaro komno mar governor e kaunti ma Mombasa. Ero gi kanyo Ezra Nawiti mochung' kanyo gi duond burano mar VDP, Hassan Omar Sarai mochung' gi duond bura mar UDA, William Kingi ochung' mar PA, Daniel Kitsao ochung' kanyo maonge duond bura, ka Shafi Makazi ochung' kanyo gi Opia, Abdul Swamad Nasir ochung' kanyo gi ODM, Said Omari ochung' kanyo gi duond bura mar Usawa Party. Kamachielo warango kaunti ma Kakamega ni gin mage. Kaunti ma Kakamega wan kanyo gi Fernandez Barasa duond bura mar ODM, Shakalanga Wajirongo ineno kanyo chung' kanyo gi UDP, ineno kanyo Suleimana Kanyanya Kanu. Kamachielo wantiere kanyo kod Cleophas Malala chung' kanyo gi ANC, Samuel Omukoko MDP, Austin Opitso ochung' maonge duond bura kachiel kod Michael Sakwalsa Sakwa ero mane kaka wantiere kode kar kanyo. Kar chung' burano mar Rongai bende nyako Ramogi Jwang e kaunti ma Nakuru nitiere yiero oting'o jok makama. Iwacho ni en ng'wech mapek e kind ji 2 mano Paul Chebor mar UDA gi Raymond Moi mar KANU. Kamachielo mochung' gi chama cha mashinani Luka Kigen ochung' kanyo bende. Ineno James Lopoyetung ochung' kanyo maonge duond bura mane kaunti no ma Nakuru kar chung' bura mar Rongai.
Wadarango kamachielo bende Kitui Rural, mano kantiere county ma Kitui. County ma Kitui, jogo malaro kom od burano karango Kitui Rural, wan gi David Mboni, mochung' kanyo gi duond burano mar Wiper. Charles Nyamai, ochung' kanyo gi duond burano mar UDA. Nyaka sani, duond bura mar Wiper osebedo ka yweyo kuonde mathoth kerango kanyo gwengego ma Ukambani. Madhi bedo machalo nade. Warito neno odiochieng' ma kawuono wadhi ng'eyo. Pokot South mantiere West Pokot. Kar chung' od burano ma Pokot South nigi jochung' adek. Neno gi kanyo David Kosing, mochung' kanyo gi KUP, mano Kenya Union Party. Simon Kalekem, mochung' gi UDA. Neno gi kanyo kaka gintie. Mago ma West, Pokot South. Wada dhi mana nyime to warang mamoko mantiere kanyo. Kacheleba neno kanyo John Lokitare, mochung' gi duond bura mar KANU. Mark Lomuno Kolol, UDA. Titus Lote, Kenya Union Party. Mago ema timore odiochieng' ma kawuono. Kaka machielo bende nyakwara Ramogi Tv mwada manarango. Nairobi ka wan gi Kwanjenga, mano MCA. Jogo man kanyo maluto mbulu kanyo bende nitie, mano komno mar MCA. E kom machielo bende mawadhi bedo ka warango kawuono en komno mar Nyaki West, mantiere county no Mameru. Irango kanyo ni yiero idhi tim kanyo tielo machielo. Gima inuo yiero makamagi, yiero gi noko timore tarik 9 dwe ni mar 8 kaka ni dwaro. Kendo kaluwore gi mano oganda dhi bedo kanyo ni dwa ng'eyo ni chal mar wach gin mage. Kapo kodonjo weche matimore do, wawinya ne pacha okil Kamaloka ma wantiere go kawuono. Magi gin achiel kuom weche moko manyaka sani wakili Ibrahim idhi chop kodi e do, kendo oganda moko bende osechwalo ng'ur makae gi kacha. Ka irango gimomiyo yiero makamagi ne ochungi. Ka wan gi yiero mano bende itime county ma Kakamega, county ma Mombasa, mano e komno mar governor. Gi kuonde mamoko awacho ni 7 mane yiero bende okotim. Awacho ni ka gintiere kacha kachiel duto, kuonde luto mbulu, kuonde chung' od bura maromo 8. Wacho kanyo mano kimedo nyaka kombego mag MCA no kotime yiero chieng'no e kombego mantiere kar kanyo. Kirangi kaka okil, odhi chalo nade? Kiranga weche gi duto ka wachomo koro yiero mitimo kawuono gi lwenjego mapod nitiere do mapacho ka. Weche gi king'iyo gi gima notimre ni en gima gidho ngere wacho ne unprecedented, gima ne onge ng'at manyalo paro ni nyalo timre. To gimomiyo ne onge ng'at manyalo paro ni gik makama nyalo timre en kech kata chik marwa ok ong'iyo situation ma IBC koso timo yiero nikech mistake margi. King'iyo kaka Kakamega, king'iyo kaka Mombasa, king'iyo kaka Rungai. Gimomiyo yiero ne ok tim kwenugo nikech en kosa motimre kod IBC gi contractors mamagi mane dhi loso ballot papers. Koro emomiyo mano emomiyo ji odhi doho. Then king'iyo matut bende tok chungo yiero gi, IBC ne mokwongo chiwo tarik ma 23 nobotimo yiero gi tarik 23. Tok mano kendo IBC ochako lando koro kendo wadhi timo yiero gi tarik 23, koro wachungo gi nyaka chieng' ma ema wabo paro mondo timgi. Koro nochuno ji mondo odhi e doho mondo ochun IBC mondo tim yiero gi kapo tarik 30 okoromo. Mane kwayo gi e doho. To gimomiyo mae ne timre en kech chik ma Kenya, the constitution, wacho ni yiero nyaka tim the second Tuesday of August of the 5th year. Mani luongo ni yiero maduong', general election. Mane gima chik, kane wandiko chik ni higa mar 2010. Mane gima ne jopiny dwaro. Kila bang' higni 5 ka higni 5 korumo to nyaka tim yiero gi. Koro mano kuom neno na
nene en kosa maduong' ahinya part ma IBC. To magi e gik mamiyo kata sani nitie ng'ur kata ma chama mar Azimio na ang' momiyo IBC ne choro yierogi to kosa to en margi. Ing'eyo katiba wacho na IBC katimo yiero system magi nyaka bed gi gimiluongo dho ngere ni efficient. Yeah? Efficient manyiso ni gik gitimre maber maonge gudni koni gi koni. Okay? Koro gini kelo doubt kuom processes mag IBC. Ang' momiyo ombulugi ne kolosgi maber to IBC ne en gi higni 5 te mar loso ombulugi. Ang' momiyo ombulu ma onego bed ni dhi kuonde ma constituencies moko nitero kuonde moko to IBC nigi kinde mathoth matimo gigi. Checks and balances mani IBC gichalo nadi. Koro bedo ni IBC otimo yierogi kawuono. Koro omiyo rameny koro ochomogi tir. Yeah? Koro nyaka ng'in to IBC ni ang' momiyo gik gi ok dhi maber. Rameny ma kamago kapo nono nitiere ng'ur moro amora mantie kinde ma ochopo sani ka koro yiero osetim. Nitiere thuolo mar jakenya moro amora nitiego mar dok e doho kendo sundo IBC. Ka ipenje penjo ne nang'o miyo yiero ma kamagi ne ok otim e kinde mane dwarore mana tarik 9 kaka yiero mamoko. Nitie ng'at moro amora manyalo chopo e doho kata un kako kinde mondo mi IBC ochiw ler mathoth e gino mano miyo yiero ma kamagi ok obag chon. Kabisa nitie thuolo. Nikech penjo mabo bet na en niya to yiero ni be notime kaka chik dwaro. Okay? Nikech chik dwaro kochopo higni 5 idhi timo yiero. To yiero ni itime kaka dware kaka katiba wacho. Katiba wacho ni tim yiero tok higni 5. Tim yiero maduong'. Every first Tuesday of August. Okay? Koro kochopo kanyo. Mano gima penjo ma ng'ato nyalo teredo honto ang' momiyo yiero gi ne kotim chieng' on the second Tuesday of August. Okay? Marariyo. Sani nitie ng'ur e chama mar Azimio. Na nikech no chori yiero gi mbele. Voter turnout kuende mane Azimio ntiere koda thoth maji miluongo ni stronghold. Yeah? Voter turnout no obedo matin. Wachni doho maduong' dhi chiwe twak. Ng'iyon to bende nyalo bedo na choro ma yiero gi. Yeah? No hinyo jomoko ma okobiro ma otimo yiero. Okay? But maduong' moloyo makoro doho dhi ng'iyo ka weche gi ochopo mbele ma doho en nikech doho be nyaka ng'i gimiluongo ni public interest. Okay? Public interest en ang'o maber ma kwatimo to bo konyo jopiny. Nikech number 1 nyaka be ng'in timo yiero en gima kawo omenda mathoth. Koro kose timi yiero ni e yo mitime sani ni bende otime yo ma ratiro, be otime yo maber, be otime ma kila ng'ato ma odhi go ombulu ma onge chandruok moramora. Koro mago e reasons ma ng'ato nyalo dhiyo mondo ter mbele ma koro nyalo konyo kes mamare. Nikech kidhi doho to idhi ng'i maduong' to bende jopiny ne omigi thuolo mar goyo ombulu. To kane gigo ombulu, be ne gigo ombulu maber. Ombulu mane gilutono, be nokwane maber. Kano osekwane maber, be noland ng'at ma oyombo yierono ni oyombo maber, oyombo gi kura mamalo. To kantie irregularities kata hitilafu moko motimre ikore kakai, mago e gik makoro doho dhi ng'iyo kendo dhi miyo weight maduong' ahinya. Ka en odiochieng' ma kawuono nitie yiero madhi nyime kendo
kochopo nyaka sani wantiere gi weche kuma sani bende nitiere doho. Ka wanyalo mana lero ne oganda wa ni nyaka sani gino matimore doho sani edho jowagunda iwache kata ni nitiere gima dhi nyime maka wuono mano iluongo kanyo ni interlocutory application. En ang'o matimore kidieny maka ma iwacho ni nitiere kwan mopogore opogore maga ng'uro mosechwal, nitiere kuong'ruok mag affidavit ka mosechopo e doho, nitiere jok mosechiwo kwayo mopogore opogore. Kwayo maka ma ikogeti kumoro achiel tirango gini ma mosechopo gin magi. Affidavit moseyudo romo 15, romo 10, giromo nade, mago duto kwan go iketo kacha kendo irango gi. Kirango kama chielo makoro achopo kanyo kwayo kata wacho ni ng'uro maka magi nyaka sani gin kacha 8. Kimedo mar 9 mar Moses Kuria makoro wacho ni lwenje manowuok kacha manowuok e Bomas of Kenya kama ni nywake ombulu duto lwet Raila Odinga kod Martha Karua Joazimio kacha ok ler kata ka gidhi e doho kanyo mondo giyud kwayo mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono tarik 29 dwe ni mar 8 gima timore kacha e doho no ma Supreme wacho ni registry kacha mantiere Bore Nairobi kae maga chelo kuom doho mantiere Milimani Lokots kanyo sub registry kacha. Gigo matimore kacha gin ang'o to gin gi pek mane ahinya mano matimore kawuono motelo ne chako winjo ng'uri monego bed ni chako kar chadek to kiny be pontie gimoro matimore. Koro procedure mar kota en kamai. Number 1, chieng' ma tok ndalo 7 bang' yiero petition osechor mbele ma doho. Okay? Koro tok choro petition no mbele doho gima luwe en within 24 hours seche 24 odiochieng' achiel jok ma oluong nyinggi itero gi petition go mondo ging'i. Then gin ndalo 4 mar chiwo duoko margi. Koro mane miseneno ka koro ntiere affidavits kata kuong'ruok mang'eny moseket e mbele court. Tok mano jok ma otero petition imiyo gibende imiyo gi ndalo 1 kata 2 to gibende gichiwo gimiluongo ni rejoinder. Rejoinder en ka nachiwo ywakna tiduoko to itoko igolo gimo manyien ma onego aduoka ka an ng'at ma petitioner to koro abenda chiwo duoko igimiwachono. Koro kosechiw duoko no to nitie gimitimo iluongo ni ndiko written submissions. Written submissions en koro weche makaka koro okinde weche magidwaro nyiso court iyo masimple nikech neno petition en gima duong'. Okay? Petition en gima duong' oting'o kanyo gimiluongo ni evidence nyiso gik motimre lakini koro okinde kete mate reduce kare koro mang'eny karo ting' nang'o iwacho ni koting' gi boxes 50 okel gi nang'o kinyalo ting' matin manyaromo mana booklet moro matin kama. Gimomiyo manotimre en nia seche midhi e doho kata ka itero jakuo e doho ma doho oseng'iyo kuong'ruok te ma osechiw e mbele doho no koda gik miluongo ne exhibits okil nyaka koro wuo kod doho to nyisgi kung'iyo gik moko te mwaseketo e mbele doho ni ma e kaka chik wacho ki apply e evidence ni koro doho okil koro nyiso doho na ma endigo e gima notimre to ma endigo e kaka chik wacho. Koro weche ma okinde wacho igimiluongo ni written submission no ema koro doho bende doho ng'iyo to compare gima ni evidence koro okinde koro temo konyo doho gimiluongo ni applying the law. Ne ing'ada kapod adhi nyime ntie nadwa biro gimiluongo ni interlocutory application. Koro okinde koro osechiwo written submission. Cause ichiwo written submission kantie ng'at ma bende en kod gimiluongo na interlocutory application. Interlocutory application tiende ni ntie ywak ma idwaro ni doho odil kodo kapodi okong'iyo ywak ni maduong'. Achiel kuom gi en kaka nia king'iyo petition mar Azimio
petition number 5 gichiwo ywak gi mokwongo na within 48 hours tok seche 48 mar keto ywak gi e doho IBC mondo migi equipment kod access to some information ma IBC kende eman kodo. Gimomiyo maendi go dware en kech king'iyo ywak mar jo Azimio etiende among the things magiywago en ne ntiere interference kod equipment mag IBC on the background. Koro mondo mi gichiw ywak gini kaka gidwaro mondo doho winjgi maber nyaka equipment go chiwn mondo gi access on the report madhi mbele doho. Koro interlocutory applications ka endigo mago gik moko mabende doho dhi ng'iyo. Koro mago ichiwo itime iyore ariyo Number 1 ikete email a petition kaka jo Azimio oketeno. Tok main petition no koro iloso gimiluongo na application no obende en ywak inyalo luonge ni ywak matin yore ma ichiwo mbele doho to doho ng'iye independently to relate. Koro gima nyaka gichiwo na ywak mwachiwo interlocutory application ni en kod connection kod ywak wa maduong. Mano en achiel kuomgi. Ntie jok mabende nyalo dwaro mondo ochiw maoni imbele doho ikinde mar interlocutory ikinde ma doho winjo ywak maduong' makoro seket mbelegi iluongi amisai curia Maganyalo bedo osiepe doho. Jok sani wantiere gi moko kuom gima osechiwo ginya bedo interested party kata osiepe gi mag doho. Koro kanyo bende kimaki mana gi kanyo wakaw yweyo madundo ka wakaw yweyo matin ma wakaw sani ni ka waduogo ilero ne osiepe mag doho gi nyaka sani jogo moseyudo kwayo magichwalo kacha wan gi duol jakanyo mar riwruok mag okinde ma pacho kamano mar LSK wada winje ka waduogo sane ka wayude angwarangane ni osiepe madogi ginto gin jok mage to jok mage ma nigi teko mar chopo e nyim doho kaka osiepe kae to joma chalo hijo kacha David Wahiga Mwaure mabende ne oro kwayo mare mano kentiere gi ote mare kata kwayo mare mondo orwake e bura makama kaka achiel kuom jogo mawachore interested parties gi osiepe doho gi pogruok ne kanye imake mana ikanyo kwaduogo to kanyo mwachako ka wadhi kiny iwacho ni pre-trial conference chakre tiende ang'o ikete mana kanya kora Ramogi Tv wada mana ka yweyo madundo ka waduogo wayudo weche mathoth mapod ntiere twak kiny ma kawuono yiero mar Kenya higa mar 2022 weche mane doho siasa bende ni koni kae koko chopo amidi mare kikidhi mabor. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi jong waseka uyo machuo kendo waduogo. Wawinyane kwayo mara riwruok mago kinde pacho kae. Mano kotenle kod jakanyo bende mantiere kar kanyo. Mano miluongo kanyo ni Mwaura, achiel kuom jokanyo mag jokanyo mag LSK. Nyaka sani Mwaura Kabata, mano jakanyo mar LSK. Wawinyane kaka ne oloso odiochieng' manyoro kotenore kod weche gi duto mag bedo osiepe mag doho. If the court would allow our application, then we will be able to verily assist the court in making determination on these serious 3 issues that we have raised. Kuwinjo kanyo, gino mantie kanyo en machuok ahinya. Kwacho kanyo ni okwayo mondo mi oketgi mondo mi gikony doho e chiwo paro ma opogore mantiere kagi ka. Mano ka wanyalo mana wacho. Mano tiende yango in kaka in binyabedo kanja kanyo mara LSK koso inoko inyalo miwa pacho ka koro LSK ka kwayo maka mano chopo tiende nango ne jogo manoko. Kwayo mar LSK LSK ochiwo kwayo mondo oyien gibed kaka osiep court. To nitie paro ma gidwaro konyo kodo court. And gima kelo interlocutory application. LSK paro ma okuongo ma LSK temo nyiso doho en king'iyo jo ma odhiogo ombulu. Ntie ombulu mathoth ma obedo classified kaka rejected votes. Okay? To rejected votes go githoth ahinya. Koro doho mar LSK ochiwo kwayo mondo doho oyiengi. Nikech chik oyien doho mondo omi thuolo ma ng'ata madwaro wuoyo kodgi kendo chiwo paro e yo achiel e gimro ma very important e mbele doho kanyo. To achiel kuom gik ma omulo ma doho nyaka ketie para ahinya e case masani mbele gini en issue mar rejected votes. Waneno ka ikwayo mar Azimio mbele doho, achiel kuom kwayo margi en seche ma doho chiwo ng'ado bura kantie ng'at mane ochopo 50+1%, ya to doho nego ng'iya nen to jok mane odhigo ombulu to ombulu margi okethrecha. Ombulu cha wakete kanye. Ombulu no waweya odhi kamano. 2013 doho noyango ne ombulu ma okethre ok nyuand kod ombulu ma valid. Ma doho wacho ni seche migo kwano mar ombulu mar ng'at mochopo 50+1%, to ombulu ma okethre go te iketo kando. Kendo gichako ginuoyo kamano 2017 bende no ombulu go iketo kando. Koro wang' ni to kinde no LSK nene okochopo ma oketo pachgi e mbele wachno. To sani king'iyo application ma LSK osechopo mbele doho ma interlocutory ma gichiwo kod okwayo no, en ni doho ong'iyane wachno manyien kendo. Nikech doho maduong' kata odoko ne gise ng'ado bura e wachno. Doho maduong' kod thuolo mar weyo direction mane gikawo the other time ma gikaw gimo paro manyien kalure kod kaka chik evolve. Koro LSK temo wacho na anyalo dhiyo i polling station, okay? To gimatera i polling station en an okamor kod jitema ochung',
ya e mbele doho ka kanyo ji temo ochung' e ombulu no to koro gima gitemo nyiso doho en jok ma odhi kacha to ok mor gi jogi te ma ogo tik kila ng'ato man e ginene jok ma odhi mogo tik ma oketho ombulu no ya ombulu no en ochiwo maoni mare na gimomiyo ayiero jogi te agogi tik kata xx en okamor kodgi lakini ne awoki oda ma adhi kar goyo ombulu ma ago ombulu ma mara makoro ma endigo bende onego bedne ng'iyo mano en kwa achiel maduong' ma osechopo mbele doho e gima LSK temo agio e mbele doho kanyo. To koro pogruok mar LSK gi jok mamoko bende madier mondo bed osiepego mag doho gi jogo madwani mondo nywaka e bura ma kama iwacho ni interested parties pogruok gi biro kar kanye? Pogruok gi en niya ng'at mabiro e mbele doho kaka osiep doho en ng'at man kod gimiluongo ni expertise e area ma odwa nyiso odwa wuoye kod en gi lony moro e gino moda biro nikech kaka kae ka warango affidavit mor kanyo kod George Njoroge mane wacho ni en jalony e wechego mag mbui kaachiel kod lony masani ng'at ma kamano koro ka ntiere kaka osiep doho en obiro kacha chiwo lony mare kaka ng'ano manya bedo kacha ka en forensic expert kata konyalo bedo jal machielo man gi lony e yo machielo mane ng'ama nyalo bedo kanyo kaka chielo kuom osiep doho to obira to en submissions kata paro ma ogolo mbele doho en paro ma ok oegemea kamoro amora en paro mar expertise kende e area mar ginene mar chik no aya jok moko miluongo ni interested party ka ento en ng'at ma otemo nyiso doho an kod stake ya e bura ma koro yalo mbele doho ni kaka application mar Wahiga Mwaure lakini e chike mag doho mano okal higa mar 2017 owacho ni doho ok bi winjo ywak ma ok bi yie ywak ma kamago mano en expressly stated in the law yeah doho wacho mano express igirene chik mag chike mag Supreme Court mag yalo bura mar presidential nmago doho ok bi yie yeah jok ma doho yien mondo bedi court en jok motero ywak jok ma onego bed duoko ywagno to kod jok ma doho nyalo miyo thuolo mondo odhi kanyo kaka osiepe mag doho. Erokamano kuom lero mano. Kamachielo wan gi kwayo mag jogo man koro chwalo ote mar Martha Karua kod Raila Odinga kwayo maduong' man kacha anochni kwayo adek mondo owito oko yiero mar William Ruto kod Rigathi Gachagua imake mana gi kanyo mano mokwongo. Mar ariyo mantiere kar kanyo en mar golo chik ne IBC mondo IBC okwano ombulu kendo kose kwano ombulu to rangi ni bende gin kare kaeto olandi jaloch maksani koro gimantiere kanyo oland Raila Odinga ogol chik ne IBC mondo oland Raila Odinga kaka jaloch e yiero mokalo mano mar ariyo. Mar adek en kanyo makoro doho maduong' mogik mano ma Supreme Court okete lela ni IBC onge gi teko moro amora mar tayo yiero mano IBC masani kaka entiere onge gi teko mar timo yiero moro amora e kind kwayo mantiere kar ka kwayo mokwongo cha ni owito oko yiero iwite oko e yo machalo nade ni yiero na ok en makare kendo nokotayo yo moro makare mantiere kod adieri kod huyanga koso ne otime yo machalo nade kaeto yiero makoro isekwendo kanyo ni nokotime yo makare ere kaka inyalo kwane kaeto ilandi ni ne kore jaloch odhi timre yo machalo nade kanyo nitiere kwayo ariyo ma tuomore koso gidhi nade chik mar tero ywak e mbele doho oyie na ng'at modhi mbele doho chiwo ywak matuomre kamano gimomiyo chik yien ng'ato mondo ochiw ywak matuomre kamano en nikech seche ma idhi mbele doho ichiwo gik moko te ichal ng'at ma koro idhi to ichako ywak koro inyiso gik moko te ma neno timre ya
Koro king'iyo gi tetetete ingen doho nyalo chiwo doho nyalo chopo i uamuzi ma opogre. Doho nyalo wacho na kaka ging'iye yiero no timre maber lakini kar go kwano kende manentie shida ineno. Koro ka doho ochopo uamuzi kamano ni yiero no timre maber lakini nentie na shida gine kujumlisha ombulu. Koro ingen mano argument mokwongo cha ose fall aside, okay? Koro oonge ya nikech doho osewacho na yiero no timre maber. Ma koro issue en mana chuko gine ne kwano ombulu maber. Secondly, but ka doho ochopo ma oyudo na yiero ne okotimre maber kabisa, ya? Chutho yiero no ne okotimre maber. To doho nego bedne ng'ado ne ji odogi yiero manyien. Koro chiko yie kamano. Niche midhi chiwo ywakni tinyalo chiwo ywakni na adoho. King'iyo gigi te to chalne ne okotimre maber lakini in the event nam kakung'iye uyudo ngini no timre maber lakini hitilafu imanentie matin. To koro miyauru ywak marariyo, miyauru kwayo marariyo ni. Ai kwayo maradek ma iwacho na doho nego gikwayo doho na mondo oyud na IBC oknyal timo yiero moramora, okay? Nkech king'iyo ywagno te ya ntiere allegations ma ochiu kaka ne chairman otimre kaka nitie lack of transparency ai kod tungni masani neno kind commissioners mag IBC ma commissioners moko wacho kama to commissioners moko bende wacho kama ing'e mondo mi wadhi yiero nyaka wabed kod commission manyalo timo yiero to commission no onego benen commission mawuoyo gi dhok achiel nikech kar kanyo bende ilernwa ni gigi duto ka chopo kama koro nitiere allegations kata nitiere kwayo mawuok kuom jochung' ma wacho ni commissioners mantiere kar kacha wan gi singruok kata konyo wacho kacha ni kuongruok mag commissioners mantiere kar kacha nitiere kata mano mar Cherera mano jalupa Chebukati wantiere kanyo kod achiel kuom commissioners man kanyo Francis Wanderi kama chielo bende wantiere kanyo kod Irene Masit kachiel kod Justus Nyang'aya. Wach mantiere kacha ma wuok oko manyedhore lela ka wanyarango ma Juliana Cherera no wacho kaluwore kod affidavit mare en owacho kanyo mondo yiero makamano owitoko. Yomi iwite oko en yo machalo nade. Iwacho ni Chebukati nobedo kacha ka otimo gigo kar kende. En owacho ni en mana kar kende kaka jakom mara IBC. Iwacho kacha ni it was a one man show. Gimantie kacha en mana ng'ata achiel kende mantiere kar kanyo. Kama chielo wach makamano wach mano chwal kod Commissioner Francis Wanderi. Mano kaluwore kod kuongruok mare mano chwal kanyo kod okil Kamaloka Agai Okeyo. Mano kirango odiochienge mokalo ka weche osebedo kacha kachopo e doho. Mano kaluwore gi ndalo monego bed kacha. Weche mantiere kar kacha bende nyedhore lela. En bende Chebukati bedo kar kende kendo wegi oko ka iloso weche moko madito mantiere i duolno matayo yiero. Weche makamago bende nitiere kanyo kod mag Irene Masit. Irene Masit makoro bende wacho kaka gik moko manotimore IBC nokotimre kaluwo chike moket kacha matayo weche gi mag yiero kachiel kod kalando yiero duoko mag yiero. Gigi duto ka irango wang' ni IBC ochopo e doho ka ok en achiel. Commissioner ka commissioner nigi duoko monego bed ni oduoko kaluwore kod ng'ur mochwal e doho. Maketo IBC kama chalo nade. Commissioners nigi okindegi. IBC nigi okindege mochung'ne kacha wang'eni IBC kacha Githu Muigai. Wafula Chebukati, Abdi Gulie Professor ni kanyo, Boya Molu ni kacha. Wacho ni maga dek modong kar kendgi ang'wen mamoka to ni bineno gi ka gintiere kweth machielo koni. Gima timore IBC chopo kacha ko ken achiel. Dhimiyo do tich machalo nade. Nyalo wacho ni jogi okay kata yiero noko timo makare tinwoe kosi nyalo timo machalo nade machielo. Number 1 imbele doho. Ka IBC ochopo imbele doho ka en IBC ma upogre kamano. Mano mokwongo eranyisi imbele doho na ntiere shida e commission no yendo.
to maduong' moloyo en dhi chando doho mang'eyo to koro nikech jogi te ochopo kodo kinde mamagi mamano namba achiel issue madoho nyaka dhi deal kodo nto koro ng'an man kod ratiro mar chiwo gimiluongo ni instruction e mbele doho nikech king'iyo kanyi neno kata ntie memorandum moro ma osebedo ka go around sigina i social media ma Juliana Sherera kod commissioners mamoko obet oluongo bura mobet piny ma ochiwo instructions ni okinde mamoko mondo odhi ochung' ni IBC. Chebukati bende kod commissioners mamoko adek andego bende ochiwo instructions kod IBC. Koro maindigo dhi keto doho kama tek nikech gimokwongo manyaka gidil kodo en to koro IBC makoro chopo mbele wane okinde makoro chopo mbele wagi ng'ano mwaka unuwuoyo kuom IBC lakini gimanyalo konyo ma maybe kaka nene petition ma otere mbele doho ne obedo frame nyalo konyo kodo commissioner ka commissioner no obedo listed kaka jadwok petition respondent koro gite gin kanyo kigin kaka commissioner ka commissioner emomi neno Juliana otero affidavit mamare manyiso kaka en owuon kaka commissioner no neno ka yiero no timre Wanderi bendo ochopo kanyo kod affidavit mamare kodwoko kaka en no neno no gino no timre to maduong' moloyo en kiriwo kuong'ruok ma commissioners chiwo mopogre opogre ginyiso kido mar commission ma ok tim gik moko ina unanimous mana onge duol achiel ma giwuoyo kodo to ka commission ok nyal wuoyo kod duol achiel to chances na ng'iyo na bedo gin ginyalo timo yiero maber bedo in question lakini mano bo bedo tij doho nono the overall effect lakini en gima chiwo keto doho kama tek nikech nyaka ging'i gigi te to moloyo ahinya en ohinyo IBC nikech okunyal bedo commission nikech oket gin mondo giti karachiel koro mana kaka odhi hinyo IBC kod doho to odhi keto doho bong'iyo ai to bo make a decision kata nyalo dhi ko order gi mondo gibed piny gilos wechegi e gigo duto mana kanya dhi nyime kapok ang'ani nitiere wach machielo ma inda tieko kanyo mar doho no mana ka nitiere kama chielo bende mang'wa dhi nyime nitie kama ne iweyo mane okimulo wawacho ni kan wadhi kacha kosetieko interlocutory application mano kar kwayo ng'ur mabathe mantiere kar kanyo mano matimore odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma kiny bende nitiere gik mamoko matimore kaka wawacho ni pre-trial conference koro kiny en koro odiochieng' ma okwongo ma koro doho bete piny koro gite kaka judges gimiluongo ni open court ya interlocutory applications ginyalo tang'iyo gimna iginene submissions kako ondik gi to gi make directions koro kiny okinde te okinde te mochung' na jok mochopo mbele doho koro dhi bedo kod jodoho judges to koro ichiwo gimiluongo ni directions koro gimatimre pre-trial kanyo and there are a number of things mokwongo doho dhi chiwo kaka gidwaro mondo burano ota gidhi ng'iyo to okinde adi madhi wuoyo kodgi gidhi ng'iyo to ji adi magiyie mondo chop mbele gi kaka osiepe doho koro kiny gichiwo direction no ka gisechiwo mano aya jok madhi bet mbele gi koro doho bende miyo gin to kuchopo mbelewa udhi wuoyo kuom seche adi to koro mondo kila party mondo opangre koro mana e gima koro kinya dhi timre ena koro bet gombaka kaka jok ma kaka doho kod kinde ma bet mbele doho
Nitiere gik mathoth mapontiere karka ka warango gino matimore odiochieng' makiny kae to bang' mano wan gi ndalo madhi 7 ma ka orumo kanyo te koka duoko cha dhi chopo. Iwacho ni kwayo mantiere kar kanyo kata kwayo makoro jogo mochwalo ng'ur mopogore opogore dhi bedo gi thuolo mar timang'o mar wacho ni nyaka sani we mae en nus kata wacho ni mae moko kuom ng'ur mantiere kar ka. Iwacho ni idhi winj gi duto nikech iwacho ni written submission mantiere kacha iwacho ni koro ikete matin gino ma koro kata jong'ad buche be nyalo thuolo mar kale. Gin gi thuolo mar ndalo 7 duto koso maybe we ang'adi na matin ntie gima ne oka medo ma bende very important i process ni en wan kachande go kod ng'ur madhi 8 machalre ya gin ng'ur 8 magite gi kwedo yiero mano otimre ni ai ntie ng'ur achiel ma en wacho na jok ma ubiro e mbele doho gi sana Raila Odinga kod Martha Karua nkech gik mano otimre Bomas kandego ok gibiro e doho lwedo maler koro doho ok onego winj ywak gi mondo ochiw ywak ma gidwaro. Koro gima court dhi timo en gibo keto gimiluongo ni consolidation. Ywak gite iriwo gi karachiel kasto iketo file achiel to bedo gimiluongo ni the lead file maduong'. To king'iyo kaka kuong'ruok ma ose bedo filed mbele doho gi sani ng'eny gi oketo focus petition ma oket kod Azimio One Kenya candidate Raila Odinga kod Martha Karua. Koro kiny doho koseriwo magote to koro imiyo gi order mar kaka gibo bet mbele do kaka gibo bet mbele doho. Ng'an mabo ibo winj mokwongo, ng'an mibo winj mar ariyo, ng'an mibo winj mar adek. Koro gibedo joywak ma oriwre karachiel. Then doho bende ng'iyo to issues nikech seche ma gi file petition kamano to nitie gima gindiwa kanyo miluongo ne issues to ging'iyo no okay ywak mokwongo ni kelo penjo magi nitie penjo ma doho nyaka penjre mondo mi gichop e ng'ado bura. Koro ka gipenjro to koro magi e penjo ma ochopo e mbele doho. Ka gin penjo ama ng'ani ochopo penjo 10, ng'ani ochopo penjo 5, ng'ani ochopo kod penjo 3. Koro gimedo gin koro mun kod penjo gi kaka ibo winj penjo gi nikech penjo go ema doho penjre na aya. For example ntiere issue mar voter turnout. Voter turnout ni bende nene ohinyo kaka kwano mar ombulu nene okwan. Okay, antie issue mar verification. Bende issue mar verification no bende nene otime. Koribo yudo ka petition mar Okia wonyo kelo penjo no. Petition mar Azimio bende okelo penjo no. Petition mar Helef Khalifa bende okelo penjo no. Ntie petition mar John Mark Gidongo. John Mark Gidongo kod Young Advocates ka bende okelo penjo no. Aya kontie penjo mar the process. Kama no chakre gik mane otimre kapod yok wachopo yiero gik moko mag jo Venezuela kama chiwo penjrok about integrity mar koro penjo gite iketo gi karachiel. Then koro ka gisebedo consolidated kamano to doho chiwo koro direction na un kaka jok ma okelo ywak mbele doho waseriwo gigi te koro address wauru eyo makama. Koro ka gisetimo mano then koro wadhi face mar adek koro tok pre-trial ma koro itimo kinyno. Koro en winjrok koro winjo case bang' pile ka pile. Mano koro nyalo chakre tarik 31. Koro ikuongi winjo jok mokelo ywak mbele doho. Aiti winjo jok ma okelo duoko e mbele doho. Kose winji gite kas koro court bo kawo recess ka gisetieko. Court nyalo kawo 48 hours, 24 hours, 48 hours kalure kod kaka gitimo piyo. Lakini gima duong' en by wuok tich mar tarik 5. Doho nyaka bed kod duoko mar ywak te
mosechopo mbele nego. E duoko mantiere kar kanyo wadhi mana ka gima watieko twak nikech weche manyien be donjo sani gi joiso duor kata kamano nyaka sani kiwinjo kwayo mantie kacha kwayo adek madongo mago mag Raila Odinga kwayo machielo mar William Ruto ma bende ne achiel kuom jogo mantiere kar kacha iwacho kacha ni ninth respondent kata oluwore ni petition ka petition kata ng'ur ka ng'ur nitiere thuolo mar namba di kar kacha. Penjo en ni kaluwore gi kwayo mantiere kanyo bende nitie thuolo moro amora ma doho nyalo yudo mar wito ok yiero golo chik ni mondo kwan ombulu e yo manyien kata golo chik ni IBC mondo land jal ma ochwalo ng'ur mano Raila Odinga kod Martha Karua mondo landi kaka joloch e yiero mane utieki mane duoko kobiro makare. Chal mar wach nyalo bedo nade ka irangi kar tich abich kanyo kaluwore gi kwayo ma iseneno sani gi affidavit bende mano kuongruok mopogore opogore mantiere kanyo. Thuolo ntie kaka seng'iye thuolo ntie kendo thuolo no duong' nikech king'iyo sana weche mag verification weche mag numbers kwayo gite ogolo king'iyo kuom ranyisi petition ma Ukiya Omtata o file ting'iyo kod petition ma Azimio file e weche mag kwano mar ombulu gichalre kendo penjo maduong' ma gipenjo en to bende ombulu gi nokwan gi yo makare king'iyo kuong'ruok te ma oseket e mbele doho onge ng'at ma osechiwo duoko maber e wach mar kweno mar ombulu ni. Ntiere ombulu moko 140,000 and I think 28 ma can create a difference. Ombulu go duoko malong'o ma osechiwie onge. Aya king'iyo wach mar voter turnout mane owachande go 65% then onego bedna odhi oidho mbele kaluwore kod jok mane podi ombuch gi okochopo. King'iyo mano koro kidok chien tineno na ombulu mano olush kande go ombulu mano okwan okochopo percentage no. Aseng'iyo duoko te ma IBC osekelo to king'iyo duoko go gina duoko ma gimien rem na chuodho to kama ginyalo chomo kanyo mana ka watieko en mar wito oko duoko mano yang William Ruto kaka jatend piny moyier koso inyalo kwano ombulu kendo koso inyalo dok e yiero bende mane minyalo tim e yo moro makare koso inyalo kona IBC mondo landi jaloch penjo mipenjo no ni kamiluongo ni section 84 doho maduong' nyaka stimwa wuoyeni podi okochope kama openjgi ni mondo gikwan ombulu kasto giland ng'at ma giyudo ka nego ombulu maduong' ka ema giland ka jayiero koro doho nyaka chiw interpretation mar section no to nikech king'iyo section no en kod ambiguity iye kakanyo en kod ambiguity nikech giwacho na ka okwan ombulu to oyud ng'at mane en kod oyud jayombo en kod ombulu mang'eny to doho onyiso onego bed nyiso IBC mondo dhi oland ng'ano mondo obed ombulu. Lakini penjo maduong' ma nyaka wapenjre kind sani kod wuok tich tarik 5 bende ntie samoromo mar kwano ombulu. Mano gima nyaka wapenjre be sa oromo okabimi duoko no nikech duoko no eni mbele doho. Number 2 ntiere thuolo mar doho ng'iyo gigi te to wacho kakwa ng'iyo gigi te chances en yiero ni ne kotime yo maber wawito yiero ni oko koro doguru udhu tim yiero manyien udhu tim yiero manyien kamano. Ae to ntie issue mar IBC ka bende ginyalo timo yiero. Kuom pacha mano ka watieko kuom pacha wach ni en wach manyaka dhi bunge nikech doho nega ratiro ma yudo no IBC ne kotimo maber
kendo IBC nitie kod gimiluongo ni dysfunction okonyal tiyo maber lakini koro keto order na ok ginyal timo yiero en wach maduong' manyaka dhi e bunge nikech bunge man ga ratiro mar keto IBC piny wito IBC oko ae to president keto IBC manyien kalure kod kaka bunge opuodho. Erokamano ahinya Ibrahim Oduor okil Kamaloka. Wayudo thuolo kendo wadhi yudo thuolo machielo bende mar duoke twak. Wabedo mana gi thuolo mar saa achiel mar lero ne oganda gigi mantiere kar ka. Wang'e maber ni chenro mag winjo twak ma kama dhi chako ayanga kata kendo odiochieng' makiny ka ichiwo chike mopogore opogore. Wadhi yudo thuolo bende mar luonge twak mondo dhi nyime kod twak ma kamago ni erokamano koro thuolo mari mato kodwa odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Jwang' in kamoro amora mitiogo ni erokamano ka wasewinjo jogo maoro kwayo margi mondo obed osiepe mag doho, jogo man gi ng'uru mopogore opogore. Nyaka sani jok mage mantiere kod bura mapek ahinya monego bed ni giduogo. Magi duto wabiro manyo Ramogi TV ka nimar wantiere ka e penjo duto miles ka nigo gigo magida ni giduoki paro maliw magida chiwo duto wabiro kelo gi mana ka e Ramogi TV. Ka nyaka sani kwayo margi gin adek kino kanyo kwayo mokwongo iwacho ni penjo margi gin penjo mage girango kanyo ni irango weche mag ng'urgi e yo machalo nade. Kamachielo bende girango kanyo ni kwano ombulu duto ma ogo tiende nang'o. Kamogi kanyo bende girango kanyo ni tij jakom Wafula Chebukati en ang'o. Mago duto paro maka gichiwo kanyo ni doho nyalo konyo e chwalo kendo yalo bura machalo kama. Nyinga Cleophas Oluo chenro ne mar mbako romo e yiero mar Kenya higa 2022 nantie ka kod wendo okil Kamaloka Ibrahim Oduor mwasetwakgo kendo koro agoni mano riti masani. Nyasaye mondo riti nene Ramogi TV katiere Facebook, Twitter kachiel kod Instagram. Mabiro weche manyien mbako romo kod nyawadwa Joyce Oduor. Riti masani. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Chiemo kelowa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama.
Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Mana kamano nyakwara Ramogi Juang machiegni e chenro mar weche manyena gisani mabende chakore sani nyaka ngomol kanyo saa 6 mar odiochieng' nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Juang waluoni weche mathoth ahinya odiochieng' makawuono mago weche moriwo nyaka yiero mabende timore e kaunti ma Mombasa kaachiel kod kaunti ma Kakamega kama jopiny e kaunti ma Kakamega kod kaunti ma Mombasa odiochieng' makawuono nie debe e yiero governors magi. Gethuolo ni achiel kachiel wadhi nyaka e kaunti ma Kakamega watudre kod jafwambo marwa Brenda Wanga. Brenda Wanga, good morning in Kakamega County. How is the voting process in Kakamega so far, Brenda? Well, thank you, Joyce. We are here at Buhungu Stadium in Kakamega Town, Kakamega County, in the constituency of Lurambi, Mahiakalo Ward, where we are at a polling station. This polling station is right within the stadium. 3 stations, actually. Voting has been going on from 6 a.m. We're about 4 hours into the mini polls here in Kakamega, and the number of people who have turned out to vote is still quite low. For instance, in one of the polling stations right behind me, we have about 689 people who have registered to vote in this particular polling station. But as at 9 a.m., only 9% of those had turned up to vote. The same situation applying to the other 2 stations within the same center. Also, the numbers are still pretty low. Between 12 to 14% of the people who are registered to vote have turned up to vote. But it's still quite early. We're only 4 hours into the exercise. Maybe these numbers will change as the day goes by. We don't know. We know that it is a public holiday, so many people in this county have been given that opportunity, that chance to come out and cast their votes as they seek to choose the next county chief who will be succeeding the outgoing Governor Wycliffe Oparanya. 7 contestants have thrown their hats into the ring seeking that seat at the county head of the county. Already we've seen at least 2 of them casting their votes. Cyrus Jirongo casting his vote in Lugari constituency where he comes from. Fernandez Baraza of ODM also casting his vote in Matungu constituency at Bulimbo Primary School just about an hour and a half ago. We are expecting the ANC candidate and Kenya Kwanza flag bearer in this race here in Kakamega, Cleophas Malala, to come and cast his vote at this polling station right behind me. But like you mentioned earlier, in other places also, the turnout has not been quite impressive. The candidates still urging their supporters, still urging the voters to come out in large numbers and take part in this exercise that will determine the course of the county for the next 5 years. We have been speaking to some of the people who have already cast their votes in this polling station and other polling stations across the counties. And I am now joined by one of them who will just tell us, maybe you can just start by telling us what your names are and if you have already participated in this exercise or not, and the reasons as to why. I'm Melvin Kizito, a resident of Mayakalo Ward, Kakamega County. I've already casted my vote here at Buhungu Stadium, and what you're observing is low voter turnout among the residents of Lurambi, and mostly the youths are not voting. I think it's because of political parties have failed to mobilize their people in the parties to come and vote. That's the major challenge. Also, the IBC has not educated the residents of Kakamega on importance of voting, their civic duties. Those are some of the failures, whereby you can find people are still doing their work, people are not interested in voting, and also that I think is the main issue which is affecting the voters' turnout in Kakamega. Thank you very much. So one of the voters who already has cast their votes, some of them are still trickling in. Like we mentioned earlier, the flow is not that constant, but it is hoped that as the day goes by, these numbers will be increasing shortly. Here I see a bit of activity, and I think we might be where we have been waiting for the arrival of the ANC candidate of this gubernatorial race in Kakamega, Cleophas Malala, and it
indications are that he is on his way here to cast his vote. But before he gets here, I would also like to just talk to yet another voter who has already done his civic duty, just to tell us what was your motivation to come out and vote in this election. Yes, first of all, this is Matthew Omweri, a resident of Kakamega County, Rurambi constituency, Mayakalo ward. Some 30 minutes to 7, I was here to exercise my democratic right. So, purposely, what motivated me to vote, it's because I know my democratic right. And then one thing I would like, one thing I would like to pass across is that in Kakamega County, we have witnessed the low voter turnout because this blame we can take it to IBC. On the mass voter registration whereby they educate, that part was not done effectively. Because up to now, in fact, around 10% is the only voter turnout number that has voted. So I will urge all the youths outside there to come and exercise their democratic right, because this thing is done once in 5 years' time. Thank you. So there you have it. Sentiments from a cross-section of voters here in Kakamega County. Just one thing coming out clearly, that voter apathy seems to be a problem during this mini poll, and they are hoping, even some of the voters themselves are hoping that those ones who have not yet come to cast their votes, they still have quite a number of hours before the polls close at 5 p.m. And it is the same prayer that the candidates will be having, because we have been told this governor's race here in Kakamega is quite a close one, and that could be determined by the number of voters who come out to vote. So the higher the number of voters who cast their votes, that could be the determining factor in who actually does carry the day here. So we are waiting for the arrival of Cleophas Malala, and once he casts his vote, he will be able to also perhaps just express his views and thoughts on how far the process has been going or is going on. So we'll still be here and be bringing you these updates as they occur, Joyce. Thanks a lot, Brenda Wanga. We'll continue getting in touch with you so that you can give us more updates on how the voting process is going on in Kakamega County. Nyakona Mogejo ngamedo paro nenie county ma Kakamega, jopinye county ma Kakamega akawuono nitiere debe kagi yiero governor margi mano e yiero mar higani mar 2022. Nyaka sani nitiere ji 7 mabende nitiere ng'wech mar laro kom governor e county ma Kakamega. Mano moriwo Fernandes Baraza machung' kod duond bura mar ODM, Cyrus Jirongo machung' kod duond bura mar UDP, wantiere kod Suleiman Kanyanga mar KANU, Cleophas Malala mar ANC, Samuel Omukoko mar MDG, kachiel kod Augustine Apitso machung' kar kende, kachiel kod Michael Sakwalo mabende chunga kar kende. Mage jogo mabende nitiere debo odiochieng' ma kawuono ka jopiny bende nitiere kacha. Kata kamano kaka isewinjo mana kaka Brenda Wanga nyiso ni nyaka sani kwan jopiny matin kende emosewuok oko ka gidhi luto ombulu e yiero gavana margi odiochieng' ma kawuono. Parni odiochieng' ma kawuono bende jopiny e county ma Kakamega no mi thuolo mar yweyo mar mondo mi giwuog oko kar rombgi giluto ombulu e komno mar gavana. Kata kamano nyaka sani kwan atamalo matin kende mosewuok oko mar luto ombulu. Chenro mabende podi waluonu machiegni ka bende mana kaka iseneno jofwambo magwa bende ogoyo tach e county ma Kakamega kono mar neno ni weche makamago wakelo ni achiel kachiel e kinde mabende wabiro yudo gi. Nyaka sani bende mana kaka isewinjo moko kuom jogo mabende laro kom governor mabende osechopo mar luto ombulu margi manoriwo Cyrus Jirongo kachiel kod Fernandes Baraza mabende oseluto ombulu margi. Aka bende nyaka sani podi warito kinde mabende Cleophas Malala biro chopo kacha mar luto ombulu margi, kata mar luto ombulu mare. Wach makamano kata chenro makamano bende wabiro menyo ni eyo makare. Nyakora Mogejo bende parni chenro makamano
ok timre e kaunti ma Kakamega kende. Chenro makamano mar luto ombulu odiochieng' ma kawuono bende timore e kaunti ma Mombasa. Kae kaunti ma Mombasa kocha bende wantiere kod jafwambo marwa Amano Eriko Wenga ma bende ogoyo tach e kaunti ma Mombasa kono mar neno ni chenro mar luto ombulu odhi e yo makare. Kaluwore ni kata e kaunti ma Mombasa, jopiny e kaunti ma Mombasa bende odiochieng' ma kawuono owuok oko ayanga mar luto ombulu e komno mar gavana. Yiero ma bende nokotimore kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani, kaluwore kod chochni makoni kod kocha ma bende duol matayo weche magiere pacho kae IEBC nowacho ni nentiere e otesego mag luto ombulu. Odiochieng' ma kawuono bende ma jopiny e kaunti ma Mombasa bende luto ombulu. Wawinjane gima timore e kaunti ma Mombasa gisani. Angalia, Fatuma, chuma chini. Nani mwingine chuma chini? Tuone chini mwingine. Tuone chini mwingine. Haya, mimi na live mambo na ikaje. Microphone msiweke juu sana tunaharibu hiyo shot. Haya, mnataka Haya, we are starting. Nianze? Haya. Haya, asante. Thank you again once again. Tumekuja hapa ku exercise haki yangu na ya bibi yangu na pia rafiki yangu Mohamed ya kupiga kura. I've definitely elected myself for governor of Mombasa together with my dear sister Selina. The voter turnout so far is quite low. It's the characteristics of by-elections, which experience a voter turnout of about 30 to 35%. We're about halfway in most polling stations around Mombasa, ranging from about 11 to 17%. Now I'm hoping that within the next, by the afternoon, a lot more will start to improve. There have been a bit of incidences where some people tried to attack a car that was delivering food to our agents. There's widespread bribery by the ODM, which we have asked the police to either manage, or in the next hour or so we'll manage it ourselves. We will take no prisoners. We have told the police structure, particularly the county commander and the county commissioner, that it is time to live by the rules of democracy. Na kama wao hawezi democracy, we will actually enforce democracy ourselves. So within the next 1 hour, if we might see incidences of Babu Awino and others moving with militia and actually bribing voters, we are actually now going to enforce that by ourselves. So we are quite confident that this is an election that we will win. And I'm asking the voters that we still have a couple of hours. It's now about 11:30. You have another couple of hours to the close of polling. So exercise your right. I know it's a Monday. I know it's a by-election type of format. But I think it's also a postponed election. And the high stakes for Mombasa, kuhakikisha kwamba tumeondoa hii project na wale walanguzi na wale watu waliharibu hii county. Kwa hivyo I'm very confident kwamba tutapata ushindi. Are you satisfied with how IEBC is conducting the process? Mpaka sasa I cannot put a password fail for IEBC. Hii ni kura moja, kwa hivyo wale mapio ambao wengi ni wafanyikazi wa Abu Joho nimeona mpaka sasa wamebehave. Maana tumekuwa tumelinda hizi polling stations sisi wenyewe. Mpaka sasa hatujasikia tukio lolote ambapo kama walijaribu wakati wa ndugu yangu Shalo kutoa ballot papers zaidi, kuleta uhasama ule wa kupita kiasi. Maana safari hii pia sisi serikali ni ya Kenya kwanza. Hatutaki kuleta ujeuri, hatutaki kuwa kama ODM, maana walipewa nafasi kidogo kutawala katika hii handshake, wameonyesha ubabe, wameonyesha jeuri. Sisi hatuna haja, hatutaki kwenda katika msimu huo wa kisiasa. Lakini tumeona wale ambao ni wengi hao msione pale wamekaa wale polling officer. Baada hii utawapata Autoport na Bosfright. Not Bosfright, inaitwaje ile? Autoport na ile yake nyingine. Bosfright ni mwingine. Kwa hivyo sisi tumesema wakijaribu Portside. Wakijaribu kukua wahudumu wa Abu, manake huyu CRO alikataa tubadilishe hawa presiding officers, lakini wakifikiria bado wameajiriwa hapa na inaitwa nini? Portside ama Autoport. Sisi kama raia tunakubaliwa kuchunga sheria na kulinda sheria. Lakini mpaka sasa pia naona kwa idadi fulani
maeneo fulani apart from OCS ambao ni wako Azimio wamejaribu kudumisha usalama ambao kwa bila mapendeleo. Those are some serious allegations, Mheshimiwa, you're making. Do you have the evidence na umshashauriana na polisi? Wewe ni mwanahabari bwana, tafuta hiyo evidence. Sisi tukikwambia sisi tunajua. Yako magari imesimama, inatoa pesa, tuko tunaziona zote. Na wanajipiga kifua. Lakini hapa ni Mombasa, mwanzo yule kijana yule sijua wapi. Hapa si mahali ya kupiga kifua. Tumemwangalia kuanzia asubuhi. Kwa hivyo sisi sasa tutajaribu pia tulinde usalama watu wetu. Mheshimiwa, unaposema you are going to enforce democracy, tunamaanisha kwamba wale ambao wanahonga wapiga kura tutawazuia. Hiyo ndio demokrasia, sio lazima upige kwa hiari yako bila kuongwa. So tutawaondoa pale katika maeneo ya vituo fulani ambao wamekaa, na tumejua pale wako na magari yao na kila kitu. Tumefanya surveillance for the last few hours. Yes. Is there a chance that Kenya Kwanza doesn't win elections? You should be asking the other fellows. We win elections, my dear sister. We actually play to win. And the mood in Mombasa is that we are winning. Kwa hivyo wacha tusi, I only have an acceptance speech. I don't have a concession speech. Yes, ndugu yangu. Masapota wakae waongojee matokeo. Alafu tutamiminika kusherekea pale, itakuwa sherehe inaweza kufana. Lakini wakae waongojee matokeo. Tuko ngangari katika kuhakikisha, nimeambiwa hawa baadhi ya polling officers wameambiwa ile nafasi pekee yake ya kuiba imebakia ni kuweka wrong tallying. So ukiona mtu ameandika 5 badala ya 3, si makosa, ile honest mistake, ni vile walivyoshauriwa. Kwa hivyo mtu namwambia agents wetu, wakati unaona polling officer ameweka 5 badala ya 3, sio kwa bahati mbaya, ni makusudi. Wameambiwa kwa vile sasa nafasi pekee yake ya kuiba ni ile form 37A ambayo ndio itakwenda kuwa tally. Unajua ukienda katika tallying center hutali kura, unatali form, sio? Kwa hivyo tunajua hiyo ndio ile kitu ambayo pia wamearifiwa kufanya. Sisi tumekuwa na surveillance yetu, tunajua ile kitu wanajaribu kufanya. Lakini sisi tunataka watu wajitokeze. Mkijitokeza ndio yale watu wanaletwa hapa kwa kulipa pale Mombasa. Ramogi Tv maloso kanyo kata mane loso kanyo mano Hassan Omar jalaro koma gavana county ma Mombasa kodotiko maduon bura mar UDA ka bendo loso kanyo toko seluto ombulu mare. Bende nyalo medo paro ni jogo mabende nitiere engwecha mar laro kom gavana county ma Mombasa oriwo kanyo kodaka Hezron Awiti, wantiere kod William Kingi Marapa, wantiere kod Daniela Kitsau mochung' kar kende maonge kod duond bura mora, wantiere kod Shafi Makazi mar Upia, Abdul Swamad Nasira mar ODM, kachiel kod Saida Omar mabende ochung' kod duond bura no mar Osawa chenro mar yiero gavana county ma Mombasa. Mana kaka sinyisi jafwambo marwa Eric Owenga ogoyo tach county ma Mombasa mar neno ni waluonu achiel kachiel weche duto mabende timore county ma Mombasa kono kotudore kod yiero mar higa mar 2022. Akawadhi mbele weche go mapodo tenore kod weche mag yiero en ni joluto mbolo ward ma Nyaki West mantiere kar chung'od bura ma North Imenti county ma Meru ne okowuok oko kar rombgi ma okinyi makawuono mar luto ombolo. Okang' makamano biro bang' yiero mar wardno ne ochor nyime nyaka odiochieng' makawuono. Yiero madundo mamoko bende dhi nyime pacho kae koriwo lemo mar gavana mana kaka sinyisi county ma Mombasa, county ma Kakamega kaachiel kod kuonde chung'od bura mamoko. Na mpangilio wa vile upigaji kura umetayarishwa hapa, kulikuwa ni kuzuri. Mtu alikuwa anakuja anaingia, unaenda kwa ile stream yako, kama uko kwa first stream ama second stream unaingia, halafu unaangalia kwa ile scheme kit, halafu na vitabu, halafu unaenda kupiga kura. Na hiyo process imekuwa rahisi sana. Upigaji kura ni haki ya mwananchi, na ningewaomba
wajitokeze kwa wingi, wapigie yule mwakilishi wa wadi ambao wanampenda. Tukilinganisha na ile turnout ya kura hizo zingine, leo naona kama watu wamekuwa wachache na vituo vya kupiga kura. Wakati tulikuwa tunakuja kupiga kura, mtu alikuwa anakuja alafu anaingia mara moja, lakini kwa hizo kura zingine kulikuwa na queues kubwa. Voting inaendelea vizuri, wananchi wanajitokeza tu, si sana vile kwa wingi, lakini turnout mpaka saa hizi at I think 8 something tumepiga watu kama 60 hivi. Wananchi wa Chogona waomba mkuje mpige kura, kituo kiko hapa, sisi tuko tayari, IBC imejitayarisha kabisa, tafadhali kujeni mchukue mpige kura, ni haki yenu. Kawadhi mbele ni kwan ji matin kende ema wuok oko luto mbulu e kuonde luto mbulu mopogore opogore e kar chung'od bura ma Kwisero kod Butere. Jodak makono wacho ni mae okel kod choro nyime yiero e kom mar gavana e kaunti no. Onge lai mabor manonenore e kar luto mbulu e kinde mabende chenro makamano, to giwacho ni dhi nyime e yo makare. Shughuli ya kupiga kura tumeanza asubuhi kama kawaida saa 12 kamili, lakini turnout ya voters iko chini kiasi tukilinganisha na vile ilikuwa wakati huo mwingine wa general election. Ya leo iko chini. Nimeona tuko na changamoto kabisa, kwa sababu nimeona watu si wengi vile tulipiga kura siku ile tarehe 9 mwezi wa 8. Nimeona tofauti vile iko sasa, watu si wengi. Sijui kama watakuwa wengi mchana, lakini sasa naona watu ni moja tu, wakiingia wanafanya tu haraka wanaenda. Sasa sijui kama mapatiliko itakuwa. Nimefika hapa saa 12:05 na nikaenda kupiga kura. Nimeenda kujitambulisha, nimetoa kitambulisho, nikaweka kidole, nikilinganisha na tarehe 9. Hii exercise imekuwa rahisi sana, haikuchukua wakati mwingi. Nimetumia takriban sekunde kama 35 hivi kumaliza shughuli yangu. Nashukuru kwamba mashine imenikubali haraka, na tena katika ile room commissioner IBC wanafanya kazi nzuri, makaribisho yamekuwa mema, na nashukuru kwa maana hapa nje hakuna msongamano wa watu, kwa hivyo shughuli iko safi, na natumai kwamba watu watazidi kumiminika kwa ajili ya kupiga kura yao. Kura nimepiga asubuhi mapema, na leo hali ya kupiga kura iko sawa kabisa, kwa sababu mashine leo haina tashwishi yoyote. Ukiingia unapiga kura, kulinganisha na tarehe 9 ilikuwa inasumbua kidogo, lakini leo nashukuru kwa sababu mashine. Nyakwa Ramogi Tv kato bedo ni jopinya nyaka sani wacho ni kwan jogo mawuok oko luto mbulu tina ahinya, kata kamano chenro makamano biro dhi mbele nyakango mol kanyo saa 11 mano mamidhiambo. Chenro mabende podi waluonu machiegni, kendo wabiro medo chwano ni lipota mar yango kwan mar jogo ma ponono biro bedo nosewuok oko e kindego mar luto mbulu, e kindego mabende biro loro kuondego mag luto mbulu bede kaunti no ma Mombasa, kaunti no ma Kakamega kod kuonde chung'od bura mopogore opogore mabende ibage yiero odiochieng' makawuono. Gikanyo Nyakwa Ramogi Tv yiena mar mondo mi akaw yueyo matin mondi, tok yueyo marwa abiro duogo adhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kama chenro mar luto mbulu dhi nyime e kaunti ma Mombasa kama jopiny oyudo thuolo mar yiero gavana margi. Yiero ma Mombasa ne ochakore okinyi ma kawuono banka IEBC ne oyawo kuonde mag luto ombulu. Gi thuolo ni wadhi achiel kachiel kendo nyaka kaunti ma Mombasa watudre kod jafwambo marwa man kono Eric Owenga. Eric Owenga ka intiere kaunti ma Mombasa nyaka sani chenro mar luto ombulu Mombasa dhi nade Eric? Sharon, gima wang'eyo gie sani en nyaka ne chenro ni chakre gokinyi saa 12 nyaka sani en ywak en oganda owuok kendo mol matin mokalo kipimo kod yiero mosekalo kendo kaluwore kod jogo mosebedo ka luwo wach mar yiero ni kata observers giwacho ni kuonde magisokale ka achiel kod kuonde mobendo wasakale ka jofwambo ero ka dhano owuok matin kabisa. Kata kang'iyo kuma wantie ni sani aneno ka laini ka onge ng'ato ni laini ka gie sani kendo kuma chielo kocha wan nako ng'ato achiel kende maluto ombulu manyiso ni en gima ng'ato biro donjo to go ombulu to wuok kech lain ok ng'eny. Nyiso ni dhano mo kawuono gin joma tin kabisa kaluwore kod jalno malaro ko ma gavana kod otiko mar UDA obiro ka dakika moko 10 mokalo. Wacho ni kaluwore kod gima gineno en ni dhano owuok matin kendo gino migi luoro kabisa. Kowe wach mar piny ma dhano owuok piny mokalo Sharon en ni jotelo mag UDA ahinya mano mamanyo ko mar gavana e kaunti ni mano Hassan Omar okelo ywak ma bende pok oyangi ni nyaka bed nitie chich magibedo go ni kweth machielo mar Azimio bende gilaro go ko ma gavana ka osebedo ka chal kaman kod paro mar rocho ombulu kage wacho ni gisoyo chiwo chik ne obila mondo ne kaka nyakawo okang' mar timo nonro maneno to bende en adieri luoro ma gin kodo ni jotelo mag Azimio moko tie kaka temo wuondo jopiny mondo ne kaka nya goyo ombulu ni jal machielo mano jalno mamanyo gavana kod otiko mar ODM mano Ngosi Abdul Samad Sharif Nasir. Gimang'eyo en ni dhano pod go ombulu kech wan kod thuolo mar jopiny kod thuolo mag go ombulu nyaka ang' chop saa 11 modhiambo. Gimang'eyo ni kuma wantie ni ka nitie mana kuonde luto ombulu 4 streams 4 kende ma jopiny bire luto ombulu to kowe ka en gima otimo nyaka e sub counties mamoko kumoting'o Jomvu, Changamwe, Nyali bende nenre ni jopiny okowuok. Mairi wachre ni nyaka bed ni kalure kod ni kawuono box achiel kende ma dhano luto ombulu mano ma gavana mamiyo samoro jopiny mane diwuok kabiro go ombulu kata mamanyo go ni jaod bura kata jaod bura mamine kata senator kata president ok nyal timo kamano kalure ni kawuono en mana ng'ato achiel kende miluto ombulu. Koro giwacho ni samoro mane madibed ni omiyo kwan mag jopiny maluto ombulu kawuono
tieni ni kwan atamalo 20 nyaka sani. Kata kamano geno pod nitie ni samoro kango chopo gimo sa 8 kata sa 9 sama koro jopiny boyudo thuolo ginya chopo ka amondo gine monde kaka ginyalo tombulu. Sharon ngeni magi timre seche mabende wang'eyo no diche makawuono piny owacho kokalo kuom migawo mar arita kwe no chiwo odiochieng' makawuono kaka odiochieng' mar yweyo ahinya to kwende 8 mitime yiero madundo makawuono ni mimindo miga piny thuolo makende maneno kaka ginyalo tombulu. Koro kuonde mwakalo no ka jopiny dhi nyime kod tije magi ohala magi makage ka to makmana ni kuonde milito mbulu en dhano biro na kidam mangiso ni samoro giwacho ni gitim tije gi machielo koro aka gibi kuma ilito mbulu. Ngeni county Mombasa ka igeno ni chima kwawuono kalore kod IBC jopiny ma uruhume luto mbulu gin mago maromo 641 913 migeno ni ka thuolo ni orumo godhiambo sa 11 to nego beni koro giso luto mbulu. Koro en mana rito neno to bro bedo nango bang'e. Kata kamano gimang'eyo ni ongero chok moro mosawinjo ko kuom mashinde mag IBC makmana ni makoni en luoro mag jo UDA gitemo wacho ni gidwa no bila okawach mar ombulu ni matek kendo nonro matut ewi luoro mar gi nyaka bed ni samoro jotelo moko mag Azimio mabende sobedo ka wuotho ka akatimo ng'iyo kaka chena ombulu dhi chal ma wuoyo kod jopiny moko winjire kendo mano gima gacho ni ok gibiro wako kendo gimiyo bila thuolo maromo sa 1 mondo otimge makamano. Sharon. Erokamano ahinya Eric Owenga ka intiere kaunti ma Mombasa. Wabro medo tudre kodi mondo imeda leronwa gigo matimore kaunti ma Mombasa kutudore kod yiero e kom mar gavana e kaunti onogo matimore ayanga odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Tv ka waketo tenge wechego motudore kod yiero mabende obaga kuonde mopogore opogore e pacho kae. E weche mamoko en ni jodak ma Kagio e kaunti ma Kirinyaga obedo gi buoko kinyi makawuono tok jabodaboda tuomo nyathi skul mowito ngimane kanyo. Koyango masira makamano, komanda mar obila ma Mwea West Sub County Wilson Koskei owacho ni japuonjre no ne ng'ado wang' apaya maduong' ma Kagio Kadungu e seche ma jabodaboda no otuome. Jodak mano neno wach makamano obedo kod ich wang' mathoth kagiwacho ni bodaboda makamano ne ringo e ng'we airititi. Gikwayo sirikal mondo oket rang'uk ng'we airititi e wang' apaya ma Kagio Kadungu kagiwacho ni mano oken masira mokwongo. Ringre nyathi skul no mano mawuoyi otere kar kano ringre jomotho ma od thieth ma Murang'a. 6:30 nikakuta mtoto mwenye wanasoma na mtoto yangu shule amegongwa na gari. Amegongwa na pikipiki na pikipiki ikapotea. Hii barabara inakuanga mbaya sana juu kutoka Kagio mpaka Kandongu haina bump hata moja. Na iko na shule mingi. Mimi ningeomba hii serikali yenye wanajenga barabara watuwekee kama bump hata kama ni kwa hii barabara. Nyakora Ramogi Tv kopogore kod mano e waringwa dhi nyaka e kaunti ma Kakamega gisani kama bendi nyisa ni Cleophas Malala malaro kom governor e kaunti ma Kakamega loso gisani. We wawinjane of how elections should be held in Kenya. So I have not seen any voter bribery and the elections are going on very peacefully. We are going to ensure that it continues like this until evening. What makes you confident about the voter turnout? You are saying about the by-elections, actually the turnout ranges between 40 and 40. What makes you so confident that people will turn out so far? People will turn out because we have our own ways of mobilization. And we are sure, up to now, we're executing our strategies of mobilization and they are working. So I'm certain by around 4 because, today, in as much as it was gazetted as an election day, people had already fixed themselves in different errands. So we're mobilizing them as per their commitments. Some have gone to market centers to try and do business before they come and vote. So we are certain that by around 3-4 we shall be at 40%, especially here in Kakamega town. We shall be at 40-50%, which is good for us. But whatever the turnout, the rule is simple majority. Even if 10% turnouts and cast a vote in today's election, I'm certain that in the 10% I'm still the winner. So the voter turnout is not an issue.
for today. The issue is who will win the elections. Simple majority. That is our focus today. Thanks. They're having some instances where they have been issues with the kids' kits. Are you aware of that? And Yeah. have this been addressed? Yeah, To your satisfaction? one or two places, especially in Malava, in Nangili, Stream 4, in Mirembe polling station in Lukuyani, in Lumakanda. We've had one or two streams which are a faulty KIMS kit, but the IBC came in handy to ensure that they have corrected the mess, and that is why I'm saying I have a lot of confidence with the IBC staff. This time round, last time we had 281 KIMS kits not working. Today we've only received complaints in less than 20 KIMS kits not working, and they have been corrected. So I have confidence in IBC, and we are doing well. Thank you. I have my colleagues here. I have Honorable Dagala and Senator Petronila Were and the ANC chairperson. Maybe they can say something. Maybe, Madam, you've been working around with Mheshimiwa, and maybe from your assessment, is it something that is actually with the integrity? Okay, all right. We are certain. We've moved around several polling stations, and you've seen the exercise going on very well. And we are very sure at the end of the day, Malala will come up as the governor of Kakamega County. We pray that the exercise continue the way it's continuing on, and we know Kakamega people have already decided it is Cleopas Malala. Thank you. Yes, good afternoon. I'm Senator Petronila Were Lokorio, a member of ANC. We woke up quite early, went around the polling stations. As the governor to come has said, they opened quite early. IBC was very prepared, which we expect that they would have, because there's only one election happening today, the one for the postponed gubernatorial. So we are confident, and we are happy that IBC has remained professional in this exercise, and we hope that even at the tallying point at the end of voting, that they'll remain professional. We thank you, the media, also for being here and following up this and reporting anything you see that is amiss. We continue to pray for Kenya, and we ask that those who lose, please accept the result of the election, just as we have said that we will, so that we can help the country heal and move forward. Thank you very much. Chairman ANC. Maji yangu ni mafupi tu, naimiza wakazi wa Kakamega County kwamba waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata haki yao. Ni muhimu kwamba Ramogi Tv manone Cleophas Malala jalaro koma governor e county ma Kakamega kod otiko mar ANC kachiel kod jotelo mopogore opogore e county onogo ma Kakamega, kama bende korka korgi ginyiso chir margi ni Cleophas Malala ema nyalo locho e yiero mar gavana mabende timore kawuono e county ma Kakamega. Kata kamano wang'e ayanga ni lendo makamano ng'ama oyanga mar biro lando en jogo matiyo ka duol matayo yiere pacho kae IEBC mabende tayo yiero makamano e county ma Kakamega odiochieng' makawuono. Weche makamago bende podi wamedo luonu ka bende wabiro mi kuku kachiel kod tiendgi achiel kachiel e kinde mabende wabiro yudogi e mesa wa mara ka weche manyena. Ka wadhi mbele kod weche mamoko, en ni lit okwako gwenga ma Kajiado manitiere e county ma Laikipia bang' jal moro ma jahigni 27 ne ochuogi pala gi osiepne motho chieng' Jumapil. John Kipto kaluore gi lupot wachore ni ne ochuo pala nyadinuoya gi osiepne mong'ere kaka James Kiugo ma jahigni 70 bang' kane gipogore e paro e kar math. Masira makamano ne otimore kar saa 8 mar odiochieng' manyoro. Kata kamano achicha mar masira makamano notonya bang' obila ne orese bang' kane omonje gi jogweng' mane ni kod ichwang' mokalo. Ringre Kipto ne otere kar kano ringre jomotho e od thieth ma Nyahururu referral, ka achich mar nek makamano odinne e tesend obila ma Nyahururu ka pod obila timo nonro. Na hiyo ni mtoto yangu ameuawa, na hiyo ni kitinda mimba, na ni pombe imejaa area hii. Na hata chifu tumeambia hata mzee Aitora tunaambia na hapana sikia. Na wameuana leo, wamekuwa ni marafiki. Lakini shida ya pombe imeshidi kwa hii kijiji. Sisi wa mama hata sisi kumoja tumeshai kupiga duru, lakini hatujapata usaidizi. Ndio imefanya leo ikuwe hii kitendo imefanyika.
na sisi tumekaa na amani kama majirani na hakuna furugu imewahi kuwa. Sasa siku ya leo tumeona ni vibaya sana kama wamama watu kuuana na ni majirani na ni rafiki juu ya pombe. Tunataka usaidizi kutoka serikali yetu itusaidie hali ya hii pombe iishe. Na kama ni hiyo pombe, nilipigana na pombe wakati nilikuwa MC eneo hili. Na watu wakanipinga sana. Sasa hii matokeo si ndio matunda? Ndio matunda ambayo tulikuwa tumepandiwa. Na husuni sana. Kwa sababu familia mzee sijui ubaya wake, lakini sasa sijui ilikuwaje akawa anapigana. Kwa hivyo ningetaka serikali ambao unaonekana askari wa hapa ni kama wamelegea kazi yao. Wamekuwa wameshirikiana na wakunywaji wa pombe. Kwa sababu nimeshangaa kuona askari akiwa mlevi. So kile muhimu ni OCS wa eneo hili ashukue jukumu kuona askari kwamba hao ndio wamelea hii kitendo ambacho imetendeka siku ya leo. Jodito ma osebedo katayo chenro mar pi e gwenge majuja e kaunti ma Kiambu othichoko e tich kaluore gi weche ma iseyo gi godo kaluore gi tiyo marach gi apisi. Chenro mar pi makamano mong'ere kaka Abasalama ne ochaki e kinda higni kata e kind thuolo mar higni 10 mosekalo mar tieko achiedhnade mar pi ahinya mano osebedo kamienjo e gwengego. Nyaka sani jokanyo mar chenro makamano ne othicho jodito mosebedo katayo chenro mar pi ka nyaka sani gisechuogo jokanyo 9 manyien mabiro bedo katayo chenro mar pi mar Abasalama e kinde thuolo mabiro. Nililipa maji nikikuja naambiwa ati kuna mtu ngojea mtu mwingine akuje hapa karibu na kwangu ndio niwekeo maji, niko bali na ni miaka mingi. Hata msanangu aliingia form 4 na akamaliza na alikuwa mdogo. Sasa mimi nangojea, lakini kutoka nikuja niko na wiki 3 sija kuja. Unaanza kuongea uongo, lakini siku nyingine nilikuja juzi nikimalizia kujenga wakaniambia wewe ngoja madhi. Si kuna nini? Ngoja mtu mwingine hapa akuje. Utanunua paipu mingi ukuje usaidia mwingine ununue paipu. Nikamwambia usiniambie ninunue paipu, hawaniambii. Within miezi 7 kutoka Januari mpaka mwezi wa 7 hivi tuna takriban kitu kama milioni 1, shilingi milioni 1. Ni kumaanisha hii project iko na pesa. Na kama iko na pesa ni kumaanisha hii pesa ikitumiwa vizuri itanufaisha mwananchi yule ambaye ni member wa hiyo project. Na kwa hivyo ile kitu tungetaka kufanya ni kubadilisha uongozi na tuweke mtu ambaye anaajibika, mtu ambaye anaweza simamia maslahi ya watu bila kuwa na ile tunaweza sema kuwa greed kwa pesa ya community. Kama ni viongozi hawezi kuwa accountable kwa mahesabu zao na vile wamekuwa kirun the project, then ni vizuri members waweze kuchagua viongozi wapya na pia waweze kuangalia constitution yao vile inasema, sababu ambao wanaitumia ni ya kitambo na wakati ilibadilishwa ni kweli hata quorum ya kubadilisha constitution ama kumake amendments haikuwa imefikiwa. So kuna mambo mengi ambao ni fiche na tuko nataka toa wazi ili watu wawajibike kikamilifu katika biashara yao ambao wanafanya katika project. So kwa sasa tumeacha kwa mikono wa wazee wa vijiji, kukiwa na wale ambao ni plumber, groundsman na supervisor wakiendelea. Ramogi Tv kanyo mochopo godo e giko weche manyena odiochieng' makawuono kata nyango masani. Kata kamano weche mathoth podi wamedo luonu odiochieng' makawuono kotudore kod weche go mapodi timore e doho maduong' mogik e pacho kae. Weche mag yiero kama jopiny e kaunti ma Mombasa kod Kakamega kawuono yiero gavana margi. Jopiny e kar chung'od bura ma Pokot South, e kar chung'od bura ma Kacheliba, Rongai kachiel kod Kitui Rural bende yiero jogo ma bende biro chung'negi od bura. Chenro maluto mbulu e gwengego duto bende waluonu, weche ma bende wabiro keloni achiel kachiel e kinde mabro yudogi e mesa wa mara ka weche manyien. Kata kamano gikanye mochopo godo e giko mar chenro mar odiochieng' makawuono e lo Cleophas Oluoch, Sharon Ong'ao kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ne yo makare. Akwayo ni mar mondo mi ibeda kod odiochieng' maber. Nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.
Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny, mabende dendo gi dho ngere ni wipes, e golo makeup kata yweyo wang'i. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. Wewe akangu sangwi. Kalo unanjifanya ati unjui ni usuali kalo. Kalo, andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Citizen Digital. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia jusu wako mjamo, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, kaa hiyo si love ni nini? Unajua ile siya kamine za toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunisho hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe jaa, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811*340# to get Lavia Jar. Chupa lumpa na chai, I'll see. It's the kids, baby.